Kora adok dala rusa ni akonga dhi dala mondi kasta kono madhe dong no winjore kodi ni ka yudo pesa to timri nade dhi dala madhe koko jam ano kadhe dala okadhi madhe jam mawacho ni an kikachaka gone kata sime okodwa winj takone ni adhi gedoni asayudo pesa dong wich kote mok idwar adwa gedoni wadhi agedni dala wadhi agedni madhe otamore madhe podo jam kodi ochuna koro ane makora chalo koro or kendo thuru gi mamwa kore ada wuoyo go wetene mondo wuo kode gi nyimine ne ada wuoyo gi nyimine ne mondo sae owuoye gi nyamin gi otimre nane odhi kuma no ng'ama no nyuome mari nash ng'ama no nyuome no to sandora ng'ama nyuome no to fadhe no sato mari sa sandora kayuoche ne ka no selalte do you know I had to look for a boyfriend ichako zero nikech dala okinyago aga kamano kayuoche ne ka be ngao odhi owe boyfriend kuri ngeni pod gimbe gi luor omari na you have to look for us you zero boyfriend mokwongo boyfriend mar madhe mogo ko dala for hire Mari you had to look for a boyfriend for hire jatela sai and boyfriend ne yes but then boyfriend manyaka nyaki chul tingeni pod en boyfriend nyaka kawuono Mari nash bedo TikToker ni stress to mi ung'eru e pinje ng'eruok opogore gi lit moyudo TikTok mokwongo TikTok ni omiyo ayudo siepna alale TikTok nigi stress ok ena kamano TikTok ni omiyo tija mana timo depreciate sani go kana yawo manyien ma rental na timo mogik en mar baba Mona mane client na mogik kech from TikTok nan ga clients ariyo baba Mona Kalausi comedian yes iwinjo from TikTok nan ga clients adi ariyo to maoko ne ng'eny molo ariyo maoko to ne ng'eny koro depression be manadhi ayudo time mawito siepna omiyo na close office awene ng'ama chielo kaso yudo kane process be magero dalana iwinje koro pesa be manango nadhi atiyogo e dala mopungua to kiliel e liel no dhano manie social media ka e liel no onge ng'o changa pesa maloyo we aura miela ja wabro warore kendo wabro dok injili kendo abro wer ne Yesu tokma aero nyasaye magata ka chiego kinyi no statement no kane minuona ne ibiro no statement please abro doke kanisa tokma kiri biro wer ne Yesu abro wer ne Yesu tokma umari tokma kumoaibo to kumudhi kumoachomo bende bo aneno ka inda golo nyaka gospel baba lamnwa iwerno inda wonyandare onya winja baba sami neno kamipare jogi miwacho ga ni Yesu pariecha ineno olamni lamnwa kejo kene kapone roke kanisa sare ibo dok tok gima kanisa timona quotation ka goni pesa matio we kanisa banyo Prado J150 te emiwacho ni podi iketo in megumba aketo kondo ibinyo we aura miela jawa ni kat jawa mabro yika wika iseye aye baba asabedo gi stress wach kanisa but nyaka nyochi chak miela jawa dendi ber kata imbi neno iluongo ne Cyndi Faka
wach madhi mbele gacha ni en ga sister ni ok no where she was there. She was there. She has been there. Koso mia ni mugole oko ke koro unung'e yor mia no. Koro pek mar wach gimotego to jonge maber kabisa. Pek mar wach related kaka related koda ni bwana ma sister ni bwana kuri kina waje Evans ni tuchimona yule very nice. Ono kadwa pinji na godi simu mago gik moka godi ne simu yor Cyndi Faka ni dwaro interview manyien. Yor Cynthia nyinge Cynthia na akata en kobire live na akoni ga ni en Cynthia okay kan live ne en Cyndi en Cyndi umari mano nyatheo no kothwa wada makoro ke yudo komo use tineno giru ineno gir dala live ne go block aga kine oriek marach nyathine en primitive to riek nyathino tamo wang'wa dala amadhi 800,000 from kunyonga in 2 months time pesa mang'eny sana ot mane babu ogero otwo ni mano nothing ne mama maduong' onyo ogero ot maber manyien bricks 3 bedroom gi pesa 100 muneno no manyiro tiyo kode maber. Yes. Okalo nyaka ot managero ne mamwa kechin machalo machalo lo en koro gero mar breaks gima bati kalada dirisa kombe TV inches gimora mora nyaka sola moketo odong no ywa stima maineno baden manango gimonyalo wacho ni Cyndi okonyago e familia dream manango e timo ne mama maduong' mama matin bere nyimine na osatimo negi koro mama maduong' gi mama madiere ma en mamwa ema nodong' omiya yot kija osetimo achiel koro idong achiel adonga di Nikech ambe na wacho ni immediately matiyo ko mashon na magero cha atimora nade igedo ne man no kago mbak gedo agone gi rough cast Nikech tibe giti to koro wacho ni bwana anagolo gini piny koro dream man gono ki jomoko nyalo neno raj ki jomoko ki familia ki anyuola ki gweng but nitiere gama an ki ano jola iwinjo makata ono tiyo go rangi ochiegni lonche koro LTN Low Trending Mission. Nyakwamogi kaka pile wan kaendi wasedonji luongo ni celebrity gossip kaka pile wakelonu chenro ni endi tich adek chakre saa 11 gisani ni endi wasemondo kaendi inyalo neno siepna kanyo no endo en wuoi masawa iluonge ni Evans Kenya koponi ja TikTok tapani ing'e maber kabisa koki ja TikTok to mano badhi dhi e TikTok mondo med ng'e mathoth to kata kamano kata kapok dhi e TikTok bwakeloni go kaendi mondo ing'e kabisa ing'ama ni kanyo endo kapok wadhi mbele gimitimo en ni i share the live Jawiyoma nikacha endo kendo sedonjo wacho ni asedonjo gotea giteko mathoth okay Evans gisani endi adwa ni kongi ng'e kamera kacha endi kongi mos jo piny ni mar nitie jomoko ma samoro winje ni Evans Kenya to pod gikia ni ati in Evans mane koro ing'e ni koponi ati ikongi fulorinegi to nyalo bedo gimoro masawa kabisa an kafulora in full nyinga manyinga kokirawe nyingi kokarao ano karao ga nyinga nitie jomoko mawalo megi opportunity kata mane TV en orawe nyinga kar mondo fulre ana fulora kikirawe nyingi okarawe nyinga nyinga mane kitambulisho Evans Otieno mawuod gi Masumbi yes ere kuma Kenya ne ae Kenya ni nabire TikTok acha yudo ni ji luongore mopogore ido ni ng'ato luongore gi nyinge
moro nitiere mobe en mobe omiore korambo wacho ni mondo tieno ni apandi wawe aluongra Kenya kech Kenya naka ahero kasano mane nyiso ni idwa korane idwa hero tieno idwa hero Kenya moloyo tieno okay but do pani identity ni ber nikech koponi wacho ni utieno tingeni koro ber ji oseng'enge ni Evans jakorwa kocha ngomi koro ni decide ni utieno ni kuonge pande Otieno ni en koro en jomoko makoro dwa ng'eye. Okay, mi ng'ata. Okay. Kaka sa interview kama. Okay. Yes. Nyakora mo kaka winjo no endo wan ka endi gi Vans Kenya kendo aneno ka ji osedonjo kacha cha endo aneno ka wan ka cha gi Vin Wurugenya. Vin Wurugenya en manager mar Elvis Kadori kendo kosedonjo kamano no endo ang'eni ang' nomiwa program kapok owuok ka endi kuma Elvis dhi nyeme de nyame ngoma. Yes. Ngeni jomoko pach gi richo. Ka ng'ato osaparo negative duoga kili ni. Duoga kili ni kore. Angeni Wurugenya dhi miyo wa program ka echa ino. Koro Evans. Yes. Koponi pok wadhi mabor ahinya, kapok wadonje TikTok and everything. Miwa history ni matin mokwongo. Ikonwa ni to inere kaka idongo mibiro Nairobi kan kech ntiere ng'at ma samoro neni gi dala kocha endo to gombo mondo embe obi e Nairobi. Ogombo mondo embe ndi ong'ere. Ogombo mondo embe ochake kaka timo ni endi. To samoro gini chape matin. Adongo kuonde mopogore. Yeah. An kijana ma adonge loga mopogore. Koro komonyuola onyuola Nairobi ka. Onyuoli town. Yes. You are born town. Onyuola Kenyatta Hospital. Bari ng'ama Katel. Ng'ama nyuol Nairobi. Ng'ano Katel. Onyuola Nairobi ka. Kendo ne diere go wadaka moro ni Mwamuto. Yeah. Mwamuto en yo ma ikalo Kitusuru kidhi yeye. Mwamuto ang'eyo. On the other side of Kabete. Yeah, yes. Mwamuto. Kune monyuola. Ng'ich seriously. Yeah. Koro kono kano sa nyuola. Ngemo dhi obedo moro ma diere waduog wadak Kangemi. Yeah, Kangemi. Kwasa dak Kangemi. Uridu mos. Wabiro town. Uridu mos. Wabiro town. Okay. Koro kwasa dak Kangemi achako somo Kangemi. Yeah. Baby class atimo Kangemi. Yeah. Pre-unit class achiel atimo Kangemi. Yes. Koro kagi kar class 2 ka jaduongo chako neno. Aneno ka idwa maya kamera. Aneno ka idwa ponge tene gi ya. Okanya yie ni pongo kamera ka gine kamano. Okay. Koro wacho ni kichopo class adi? Ka chopo class 2. Wadar kendo. Yeah. Jaduong koro ne biro odwa dak machiegni gi town. Yeah. Koro biro wadak Madhare. Koro Madhare ka wanyone class 2. Koro kagi ke class 3 jaduong chako bedo matuo. Yeah, mos. Nomake gi stroke. Pole. Yeah. Koro kosa magi stroke koro ng'eni finance gimoro amoro chako nikech ne en ng'ama jadoho. Yeah. Koro ko mondo ifadhi joma ni dala, joma ni Nairobi koro ne tek. Iwacho ni ji ng'eny to lwedo chuok. Okay. Koro en oamua nodog dala. Koro dok ni dala an okawa nikech koro baba gi mama nokwinjre. Yes. Ne onge winjruok moro mane gi separate. Yes, nok giwere lakini gi separate udi. Yeah, koro yani onge winjruok moro mama. Yes. Yeah. Koro kosruok gi no jaduong boneno no kanya dak gi mama maduong, okanya dak gi mama matin. Yeah. Koro kawa owita ero siepne moro Eldoret. Kidak gi miyo idhi pogori kode. Jaduong sense denjo wacho ni nyathini kodak gi min gi. Odhi pogore koda. Sana. Koro mano ka otero siepne Eldoret adak kanyo higni 2. Kanyo wachame thagruok gi kwadhuk. Bang'e keloya. Ochuri koro nyaka ng'a dho abani. Kanyo wachame thagruok mari na higni 2. Koka jaduong koro oduoga koro wacho ni nyathina cha osethagore moromo. Yeah. Kana dak Eldoret kamoro ni Lugari. Yeah, koro kochopo December kama. Diere wengeni kani rwako Crocs, floater ine mani ng'aro e kijiji te. Floater gi socks. Ne yudo mag ji achiel mani gi floater go. Yeah. Kora paro diere wabiro gi floater Nairobi to yudo ka dhao bedhi mbele mar 207. 207. Yes. Okay. Koro kaduogo ba yudo ka babo medo dhako. Chako meto kendo. Medo mogik. Oyaw branch. To branch ni ema pano miyo mamwa
okosana kode. Koro mondo mi kon mamune kata kosana to poro kinyatame ochako medo branch. Ingeni mamwe mane tin ene mano nyume mogik koro ingene en jilas. Koro kamoro med bange odhi oludo iyo wacho ni an okanyalre gi dagni. Wan adhia apogra kamoro en obiro dak Dandora. Phase 4. Dandora phase 4, yes. Koro babo to pod nodong Madhari nikech no yawo branch moro Madhari. Igoni en nyaka nodong go Madhari nikech branch ni Madhari ko. Koro biro koro na ngeni tin poda tin. Mama wacha bakia onge sime aga onge namba ne. Koro chuna ni amba dagi matin ni. Koro koro mayudo ni bodhi orwaka. Wacho ni orwaka kaka nyathine. Kendo kaka no serve nyithinde ka jiwacho ga ni mama wa kambo sio mama lakini mano nakao kaka mama. In mama wa kambo ne mama. Anto ne mama orodha man kakorodho nyithinde ngeni ko no rodha ngato nyalo kawo point ni no rodhi nikech orodha kaka norodho nyithinde. Kendo kaka nyiso moko ka ni down ambe kaka ichwada siala kaka ichwado wa gi nyaunyo moro gi badndo makwar. Koro kanye ma life oketo aje duong ka duoga yudo jaduong be obedo matuo. Koro okawo oterwa dala mondo koro wadhi wachak ngima dala ngimodokom odhi ogedo ni mama matin kendo kako gedo ni mama maduong mama wa kaka embo chako chuo ni mama matin oredo gi maber adek wacho ni magi branches ga yes ne gin ang'wen achiel to nowewa kane pod tin koro wabedo dala kendo somo dala ma tieko class 8 Kasetieko class 8 I was amongst the brightest student. Adhi ayudo scholarship mar high school. Manu koro ingen babu akoro bedo worst. Koro konyal finance. Nen luckily nikech school I was nan nyathi moro ma bright kendo nan gi discipline. To school no na ler. Cleanliness na hero sana. Manyiso ni lero kichako kawuono. Okachako kawuono. Ni ngama ler nyaka primary. Ok ni wacho ni TV wuodo ganya noluoro pi but iwacho ni lere okay igeni jok mang'eny fwenyo ler ka koro osebet maduong' anto na ler gik mana rwake maonge gi gik mana wir koro ni beta tar but chudho to na ler koro na ler mani yudo ni head teacher no era to gi japuonj moro kanyo ni Mr. Denish no puonjo waga English japuonjo go no era sana koro kwanza na en remote area miyudo ni wazunge gi biro ga limowa but iyudo ni nyathi manyalo wuoyo fluent English gi Kiswahili malere hii remote place ne nan nikech wa Nairobi ngina bedo race koro bete at least ngele ya moa nyima mago bingeyo nyama okay mago tenwange koro ni yudo advantage gi that nikech the background mar town urban background koro ka kanyo na dhia yao gi project moro na yao mano koro mia somo mano koro mia yudo sponsorship ni nitiere development ni nitiere pur mano chake kijiji gi yor pur mano chake ga kidhi time skunde koro kane gibiro e school ni na kwanza negi chako gi health male health notama nikech kaluore nan most influence in agriculture kore school kan yudo na nyalo doyo puodho moro to kod japuonj moro tapidhe skuma to more ineno koro kane jo wazunge gi obiro odhi oyuda e school ni to japuonj moro dikon gi ni ma isamang'e mo yawo project gi kaso health organization no mar school odhi yawo branch mar puodho koro ineno koro an muketa head of nini mabe kidhi kata internet kata kidhi mtandao indiko DIG development in gardening we kon ngato kantie fuo moko eloba ka ngato igocho ne to ngado babo ken emergency ukan gi kidney ni iweyo very nice. Jatel.
No tiki pokumi puonjo wane phone etiquette gichipuonjo nyaka e class 3 phone etiquette like okinya gocho ne ngato kata bed mani kata form 1 kata an Evans ni jothurwa joma keva Evans ni sibedo kamiya ga pesa to ka gocho kata kodich to komako awe to ken gi kidni na medai na Evans adwa layo gwigine miya kidni ya bwana watu mara nyakora mo kaka neno endo aneno ka comments pod donjo ka indi kendo wan gi comments mopogore sorry I'm very sorry kane wan gi ngik ni kanyo no endo aneno ka wan gi je China mandiko dholuo ka cha lakini mokongo yakonga ma je China insoma ne nyeng no chung keng ya ondiko ka nyinge ka angamo ngisomo gi dho China ondika ni chun chal tol chun chal tol mano nyinge mane gimondiko kanyo endo wuod nyagina wacho no mari jambo all the way from Kilifi jambo sana ama si jambo mi alafu watch no meet na sana wacho ni babau oyao branch Madare Dandora Kibera Umoja Ayole Kamiti prison Adishimura prison because Duncan okay wacho na sedonje bodho mari Duncan Mark Junior okay Midenga Weekly wacho ni watching live from Sirare border okay yes. Jawiyoma wacho kacha ni Conivance ni Jemo 064 winje yo makare mani ngini kuro ja TikTok kiziminyo ye 064 kia 22 mago jo TikTok user kuro vin benika chendo wacho ni watching from diaspora man I guess a diaspora guys okay kakan wacho ni aneni ba wanjo China mobiro loso nundara Kisumo wangi putinde anjaluo wanjaluo anwod China tek kare mara kare ja China kare viule kare gimo miwewa bwana koro ja China dojo kama chake temangogo ya ja China no kanyo ja China bas koro Evans ne podi miwa story ka China ndo kaka ne project ichako project koro dala ka China mi wacho ni koponi wadonje mbui to wanyalo manyo DIG development in gardening yes. Ni in short and dig pur development in gardening okay kidhi Google to jomokuongo kidhi videos to gi picha en kan kapoda tin okay mas koro jomono wacho ni ninge kupata kitambo wadhe kanyo ne suchi kitambo no yes okay kanyi bro ringo gi videos bakani ko ibro ringo koro mai ja class 8 higa mane oka ja class 8 kanyo poda ja class 4 ija class 4 yes mai higa mane 209 yes okay yeah kare tena sana an 209 na ja secondary mari nashwe tingu ko di barom nyocha kidhi ka certificate ni hapo ko win okay 209 ja class 4 koro project ni dha chakore ichwado project koro gi supply ya seeds imi seeds fertilizer koro after classes gudhiambo niyodo ni sama nyithindo moko dhie sports ngato nigi talent moko dhie wer anani puodho ape ang'e luongo deck gi English luongna deck gi English mari nash deck makech moro michamo ga dala cha luonga ne gi English an chutho to ka luonga deck ka luongo waiter to kelo deck bate nyalo konyo ching moro pesa to nyalo baya an nyinga lode mag luogi mamako gi kizungu nikech no puonja gi kapoda tin an ng'e mbonu nyalo biro lantana kamano mano kalot okay deck iluongo ni spider plant iwinja osuga iluongo ni black night shade yes okay alode gi koro ni puonja gi kaka dongo awai iluongo ni oxalis koso mano biero dimo ni oxalis mano ni some social studies sawa koro dongo magi koro class 8 makoro japuonjo nyisa ni I have to concentrate buge book work nkech nineno ka korido bedo lazy yero jembe molo ka yero kalamu makata kane ji dhie sport ana tingo karote bag kar mondo ting
Pode manitimo kama gambo. Ana tingo karote bag. Mane lanjna. Yeah. Nikech dig chodhi odonje wiya. Ma in koro initiyo gi puodho. No ka concentrate go. Koro chopo class 8 ko gik tam to kanyo nyisa ni inyalo we project ni monde. Kasi ngeni joma no sponsor tija ni be no dhi olal. Ineno. Yes, natime koro kana time ne konyo school. Ok ne konya. To kendo ok no kony joma no oro naga seeds. Koro ne gidhi gilal kane class 6 ka dhi 7 ka. Koro joma ne kora dhi lalo emails gi communication kasi ngeni joma dongo. Toro mondo mine yud gi tek. Yeah. Koro kase tieko class 8 ne nitiere yes na manage ng'iyo puothe but koro kabed deep na dhi puodho. Jo lower classes gi ne puro na koro idhi bedo boss. Yes. Class 8 koro na boss. Koro instruction. Yeah. Ensure that you do that place. You do you water. Or you water to all of people. Makata yende mane school no. Thoth gi ane mana pedho. Yeah. Ineno. Okay. Koro ogik koro sama koro atieko penj. Kase tieko penj bedo dala. Koro nitiere ng'at moro tiyo Way FM USA. Way FM. Mana atieko class 8. Koro andala arito result. Christmas bichiegni. Ne December setimo penj November. Ne notimo penj November. Ne en ga November before corona. Koro mzungu moro dhi obiro gwenka. Iluonge ni Wally from Way FM USA. Or Franklin, Tennessee. Marco. Okay. Iwinja. En kata kidhi ndiko kate Facebook I search Wally from Way FM. En ngat moro matiko yugno kama. Oh, manyiso ni is a prominent person. En ngama duong kata US. Koro kano biro no en obiro kaka plant mar blood water. Casto project na no saneno ga internet. Yani wazunge no dio supply kata project ne dhi mbele Uganda to gi US. Koro Nikech I was there ni source an koro gidhi wil koda koro branches odhi obedo mang'eny kocha. Koro gitemo mondo ginwa iva gine branches mag dig. Koro digo dhi. Koro mzungu ni kano biro ana dala. Kasuka ndala to headmaster dhi ogocho no Mr. Ngoje. Ogocho ne babwa. Ingeni babwa sani en okunya wuotho. En gi stroke but ne en gi sim. Koro joko dhi omanya ni there was this brilliant boy. Samana biroka na post picha wagi ngano. Ineno. Openyo ni this is brilliant boy school ka. Abiro yes a project mar blood water ng'iyo pi. Pige maler, ng'eni pige moko mi pump, moko mi goye gwenge ka. Yes, negi yaoga mago to giketo chlorine. To imo yako nitie jomoko mi orora gi jochiende. En kon kan bwana mari ni live. Gochne magino ng'adre e kamore. Gochne agoche magino ng'adre e kamore. Yani en ng'adruok nino. Aneno ka wan ka endi wan gi Denzi Wuor Nyakuchieng, wan gi Taflen. Akeni Taflen ninge mailuongo ni Riziki. Wache ni Vance yo mano nyar dala kabisa. Sani osedonje boma, oseng'e nyaka ndike Facebook ni Vance yo. No, but it's the truth. Nyoche kapunje tiyo gi Facebook kaendi. Ya bonana setemo neji kata kurida rucha ya kama ni. Bas kori wacho ni jamani omanyi dala. Na ni puodho actually. Akonyo mama matindo. En December. Kasto yen moko nase puodho actually. Nase puodho koro angado yed maka mapera moko ne ni dala. Monda yod pesa Christmas. Iwinja. Jogi obiro gi moro tarik 8. Tarik 8. Koro tarik 8 December. Kagisa biro gimanya head teacher manya okona ni Evans nitiere welo moko gigocho ne babwa to babwa okona ni nitiere wendi moko e school dwa neno puodho no giwacho ne gidwa neno puodho to jogi ko biro adhi nenogi arwakora maraja kendo arwako law school to ngeni en December setieko class 8 Jini rusa amanyo kuma uniform nitie kaka na lil kaka na bole katimo keicha
kaka dia manye obanore lil bol lil imagine yech be koro ng'e no sayech gite jakla saburu koro aban lazy iwacho ni wan jotieko ni wan jotieko koro akasora adhi ayudo jogi kapok owuok to gikona manyaka gingera nigi neno videos na mana timo previously kanyiso gi ni this project will be big in English chieng diere go wawache English shalo en English madala biro maduong will be big English the farm will be big koro mane gima nomoro gima miyo ne gimanya koro gibiro neno the big farm mana promise gi some years back koro giyudo ka project mbe mana timo katin dhi mbele toke koro ginyisa ni ang'o made gitimna mano ka koro watieko takono gini nitiere ga osiepna moro mane owacho ni ka bedo maduong' tamanye iwinja to be nitiere dirego boyudo ka result pok oduogo koro mano the wali guy penja ne otim nango nikech en gima mokwongo nonyisa ni en kaka en gigik moneno kasa time internet osainwae ineno men gima nonyamiya nowacho ni nyare makabedo maduong' natimra nade akao muzungu ne nyare manyathi ma pod tin kare gimo miyo pok inyombo porito mzungu bwana fans gimini woni ka wonda moni som matek in kuri keteri mabe mbaka poda keloni marwali poda kodika koro wali ukonani en gima nyalo miya no miya kalam bik gift mar December no miya bik ngene tieko school ngani miya bik adwani bairo moa US adwani wuoti metho mondo gine ya jothura wewa kata ka ngadu matin awuoye gi ngado ga jatelo dongi kia tiyo gi simu koro wa bloki mondo chieng mingi tiyo go to wuo jatelo nikech an live tigocho ok idwa rito koro weura block ngani kendo mondo wagine tie jomoko makoro tiyo go tek block kind of kanyo block kata nyasayo ni yawe bang okayaw opuonje tiyo gi simu ayaw nade kose enjo loan mari ok jo loan babu ok jo loan ineno nitie jomoko kata mawacho ne sorry to say this niyo an kiana gocho ne inda ting'ado simba samoro igocho yudo kata ka ng'ato neno for example samoro en interview samoro timo gimoro iwe aweya kata miye mana hours moko matin kata mano bede ja loan ticha kigocho nikech ipuonjwa ni phone etiquette to ka irin kanyo iseyudo namba ng'ate mbui kore goyo ka gimo in gi emergency to kata ka in gi emergency okwan wede okwan wede bas jakora mogi pod wane celebrity gossip ka ikweri gi maber to gi marach kaka mago wakwero chuth onge gimoko ni pod wakano ni we watiek interview magi kweri kwere chuth e kamera ka ng'ata ng'ata winjo mondo chiemo okineno katine kaka fuwo right yes ok puonjwa mondo wayud tich ipuonjwa mondo wang'e dak gi ji gimomiyo wadhi through school ok dhi through us wadhi ga through school mondo mi wang'e kaka dak gi ji koro jok ma school odhi through gin ema chalo evans gine jok man gi pesa wan mondo odhi through school wamako gige school te to waonge pesa joma school odhi through gin kia kata manas onge gin manaless okawachi ni in manaless in pod wadhi mbele gi story wuon nyagi nawacho ka ni umari tinde wita no ine mana tingi to ade lwar ngeni samore nyapa ni ng'ato samore tingi ko ni mana tingi to ine lwar kuri ini pano wi ene mano jony jony kumo tinga no ne bwana na se budho lwedo ne to lwar ko se lwar ko no importance mar tingo ne but ibo kwanyi kanyo beda ndie gik moko bo wito kumono witie no machiegni takwanyi sama wito modok we koro ng'ani ng'ani oyuda to kona ni gimonya konyago en ni kone nying ng'ano an akia kata ne Google enango kech sime manan go natiyo gi itel mar babwa mano ni chako bedo gi iPhone keten manane babwa ne nigi itel no INI kata koro en mana itel iPhone koro en gi itel moro kanyo kata ka ni nyo data mar 10 bob
idonje Chrome mar itel button. Data rumo kata kapok ing'iyo gimidwa ng'iyo. Load, please wait. Load, please wait. Please wait. Koro naonge go mar manyo jamacha. Koro jamacha notimo na favor. No the radio station ma US. Kanyo notimo na very very big favor. Kosa the radio station ma US. Ma US Way FM to Lando. To wacho ni I met this incredible guy. A man who flies the village to the hope. Man English man wacho kuno. Through farming. You know? And amanyo no kono gi nying ng'ama manyo. E US kanyo. Ni udire junior gono ne good morning. Udire in law karong. Sawa jatelo. Wan Kenya ka and evening. Koro kosa landa kamano. Ng'acha kare no dhi winjo radio ni. To dhi ondiko e Facebook ne, to ndiko nyaka kanye manang'e ni kare ng'ama na wuoyo go Kenya ni. Ne en ng'ama duong' kucho. US. Bang' lando otieko week ma emails ochako donjo. Oyaw na email, ma email na mokwongo en primary school mana some. At gmail.com. Yes. Primary school minisome at gmail.com. Anya konogi. Evans Otieno. Kuna school at gmail.com. Mani ngegi manorna. Password mar donje email ni. Evans Otieno. Kuna school at gmail.com. Poda tiyo nyaka kawuono. Makata ka ng'ato ndiko ni to yudi. Email no. Antie. Ndik ne Evans Otieno kuna school at gmail.com. Mani email mano yawna. Ma email ni mokwongo yaw gi loka. Yes. Koro orna ora odhio gocha organization mar health to gi pi. Koro jogo manya. Ukona ni mondo communicate gi ng'ani direct. You will be using this email. Okay. Miwinja. Koro bang' wuoyo gi jamani. Jamani no winja. Ma that is the first time mar yudo pesa Christmas siling 2,000. Mokitiyo matek. Ne en 17. 1,700. Odonjo mokwongo to donjo na gimoro ni Western Union. Poka donjo ga e bank. Babu abing'e ni tuo. Koro chuna dhi bank rongo. Ka dhi bank rongo jogo riemba ni poda nyathi. Onge jamia pesa onge ID. Wuon ID odhi e bank kende. Koro ida ting'o ng'ao ng'ol kendi chaki dhi geng. To aonge kata fare. Aneno ko nyija lamo sende ga chania Evans Otieno kuna school at gmail.com. Kunyi bank matwanere Dr. Koro wacho ni idwa ni dhi gi wuon ID. Adhi gi wuon ID tuo. Okonyal kata wuotho. Mar ariyo waonge kata fare. Waonge fare. Koro nochuno ng'anie mondo ng'e kaka nyalo oro pesa through M-Pesa mar babwa. Ineno. Pesa chano Aweyo dhi. By the way, pesa Christmas. Ema koro mar ariyo ni ioro na 2,000 M-Pesa. Omari na mor. 2,000. Omari 2,000 pok na mako nyaka na chak nyaka ne nyuola. Cash money. Pesa mani miya Christmas dirigi nok kal 50. Nok kal 50. To kawuono yinge 2,000. 2,000. Omari nakema ka. Dong manu nyiso ni you are richer than your parent. Nakema kama na wango. Kwenda huko. Makono joma nosechiwo 70 bob mar makatraf. Makatraf ne 50 to no amede mkebe ariyo. Koro ne 70. Na Aweyo. Waweyo jatelo. Ange pesa. Na meu Umari na meu. 2,000. Krisma jekle saburu. An sechego pesa manyalo paro ni na celebrate kabisa ne mbao moro manyaye. Bas. Mbao sechego prario moro ne nitiega. Prario no kopo ni uyudi go. Ine ngama ni pesa kech mandas ne masele. Ni mandas ne 10 bob. 10 bob gene. Koro ng'ani nokona niya. Ambe anka tan gi familia na. Gima nyalo konyigo. Skul mora miboluongie. Mora mibodwaro. Iwinja.
Nyisa ni pesa di taor di chiel. Nyaka form 4. Ngeni result poko duogo. Poko biro. Wachamo Christmas ka result ne duogo ga tarik 28 ka jipo chegni chamo tarik 1 mondo ludi kiki cham tarik 1 maber. Machicha nen to tame the parents kick misuse pesa. Dong ingena ana sa chamo buk. Ana ngeni dhi luonga skunde madongo dongo gi be. Kech school be mana ndiko. Nandiko moko man Nairobi gi. Yeah. Nidwa biro town. Me. Dogi Kisumu boys. Yes. Mane nini manandiko. Koro sa chamo Christmas. Isemuro Christmas. Chamo gi jonyuol kendo chuno chamo chapat. Seche go oluori luongi mani daddy jaduong. O mababo luongo mana banji. Nickname. Wayoi. Ok luongi ni Vance. Vance jaduong. Ne? Iyo imondo champesa ni ganyo. Mondo champesa ni. Mama seche luonga na daddy. Aneno ka udire wacho ni mos na ja ugonja. Castro Lusiket Benika Chendo wacho ni mos na Ivanjo. Msidopkiri wacho ni mos na Evans Gitwon. Taflin wacho ni Evans Numeo. Ivinjo. Nasri wacho ni very serious man, my high school dad. Big up bro. Mano koro ng'amano yuda high school. Tingeno chapo agecho se luonge ni my high school dad to chako luonge ni bro. Beda mbele ke dad no mera bero kacha. Apa ni mano egine man kanyo eno. Koro Result biro. Atimo maber. Koro luonga Kisi. Luongi Kisi. Mosocho. Kisi. Ange maber Mosocho. Kalima Adhi boarding. To koro fio biro. Yes. Anawe ni bere ngacha ngera. Nyisa ni orna bank mar school. Omo chul form 1, ochul form 2, ochul form 3, ochul form 4. Shopping ogona mar 10,000. Time no. Bwana undu somo mayoto man. Kasto ngani nondiko na tam katam. No wacho ni nyaka tiek form 4. Mano is a sign manondiko. Ngeni poko nena kaka no nena ka ja class 4 cha. Kiten cha. Poko nena kendo. Okay, atieko school. Nini adonjo school. Okay, wacho ni nondiko ni tam katam nimi pesa di. Tam katam. Ngani nondiko na tam 1 form 1 nondiko na alphabet form 1 te. Form 1 te. Nondiko na alphabet tam 1 ya pocket money. Mano after shopping. Kosa timuni shopping. Yes. Nikech mondo mineno or pesa simbi be shida. Koro oro ne janyuol kata oro ne school. Koro nini mar school mabdhi oro ni pesa ni tim go shopping. To ke agik form 1 pod adhi ga dhi dala. Ka gik form 1 jaduong owewa. Sorry, Paul. Ineno. Koro I have to buy a line. Koro katigi nini. Koro pesa na alphabet cha. Biro e lainda. Nikech jaduong koro wewa. Okay. Ineno. Koro ogika kama koro adonje form 2. Aneno ka koro ka bedo dala gi high school, the whole of high school nite adhi bedo primitive. Wabi Nairobi. Pesa bingeni in go sechego. Biro mara ng'achamo alphabet. Dong ngena nyachulo rent 1,800 Nairobi. In ge pesa nikech biro Nairobi be Kisi nyaka Nairobi seche go. Ngatiyo gi 600. Kisi classic ne kago 600 kata 700. To kionge pesa ni chunge tara ni sayo tange 500. Idonjo Nairobi. Yes. Kata 400 asabiro go Nairobi ka school. 400 biro go. Nase ago. 400 nasago Kisi ka school. Koro seche go in ge pesa mara lakini basi ni kongo no mulo pesa. Mara to iye ne sachi landalo go poka mulo. Akina mulo kata mana 1,000 kanga maduong. True. Sincerely speaking. Yeah. So you are better off. What the better? Koro ngani koro dhiogi kagik form 2 odhio neno ni maisha ma Kenya tek. Kora kone ni an okabidhi ga dhi dala nikech mamwacha ot be mana en go notimore nadi omukore. Ineno. To kasto na riek no ka misuse pesa kane secondary. Na anyalo tiyo ga lufu. 2,000
aokete mshwari gimiluongo ni mshwari ni ne chake atiyo go mshwari atiyo guys mshwari okonya mshwari okonya makatieko form nini nan gi pesa moro madhi 50,000 nikech seche moko na riambo be na dhi etwa pesa no ago deal gi receptionist madam maniti reception kone niya nikech an ngacho ok trust in kaka receptionist kone ni nyithindo ge nyathini dwa dhi etwa to tuwa en 5,000 mano secondary koro nyeudo ni receptionist adhi chama lofu tikawa 4,000 mara takete mshwari yele chako biro katel kete iwinja mama onge ot kora chako manyo mamwa kane secondary kora da manyo nien kanye kichine gipogore ga ya to giming'eyo ni nodaga Dandora an ang'eno dak Dandora kasto an kabiro okachako dak kendo Nairobi adhi rent ot Juja Kashororo iwinja mano oko ma Nairobi ang'eyo Juja ng'ama ng'e kuno en Nyaminwa kende kwanza ono ni chulo 800 ineno ingi pesa yani nan gi 800 pesa yani lo nan gi 800 koro 800 ni ema ni chulo rent chiemo adhi chiemo ka Nyaminwa kasa medo gi go kokoto Gashororo kware ijaso pesa tingeni emna poda tin adwa ni aged ne mamwa gige man manyo pesa gite ne en mar gedo ne mamwa gedo ne madhi yes kechode no sa lwar neno igni go te ka tiek primary eno onge agike secondary koro ingena da gedo ne madhi kora manyo pesa iwinja Evans me makata siri ni okakod Nyaminwa mamiye chiemo nong'e ni biro Nairobi anang'e to kogik kasa go kidi yudo kana go kidi per day nanyalo agi 100 kata 500 ma podi ja secondary aja secondary aja form 2 koro form 1 to nan lazy nadhi ga ir baba podi nikech baba pod ngima koro ng'en baba satho koro pachi nyaka chiew pesa be onge baba cha be ok dwa gedo ne madhe koro acho ni wane madong ane koro kako kumba e odwa nikech ane wuoyi odwa neno maka owach ni mama wanyalo bedo ni onyuom kamoro idhi kod ok anyal dhi kode nikech kae monyuola according gi begi kimila chikegi koro naluor biambe koro chuna nach many mamwa tok chieng' moro atam tu kanyo asesevu pesa man gi 60,000 60,000 and you are still in high school mshwari ukora giga Shororo pango kidi gigo kokoto bwana maisha to en okora lela mera ukora tu wadhi etwa iwinja 5,000 adoke secondary adhi los na 60,000 ana o iwinja ago kokoto to kon be anya wacho ni wadhi e funky moro matino tindo gi likech ne en be ng'ama riek en ng'ama duong' be iwinja kendo en ng'ama obedo respected makata Mama Lucy ka kidhi ng'iyo extra hospital moro yaw kanyo en achiel kuom jodongo mochung'ne ya hospital nyaka kawuono and when you say you are still in touch with them you are still friends communication we are friends we are friends but in financial support ali cut off juu ya nini nikech ang'ama ng'ongo nikech embe en gi responsibility moko koro ogik kama koro adwa tero madhe amanyo madhe na wuotho Dandora 1 first day alwoko te nying be mamanyego opogore gi maji ong'eyo manyiso ni nying be manyego to ke maji ong'eyo amanyo Mama Evans kare ento koluongre Dandora ni Mama Evans kendo en celeb makaluongo ni kata ji moko dhi ng'eye kata jal mobede tok kamera no dhi ng'eye iwinja awinji iwinja kare ng'ani celeb area mar face 4 kagni onge ng'okiae
Gato nyika shoot ngoma mar NASA. En gaiye kanyo. Madani. Mamwa. En iye kanyo. Onye. Okay, so let me rest my case. What are the mbele? Amanyo madhi. Yeah. Amanye Dandora 1. Amanyo Mama Evans. Onge. Adhi nachako manyo Friday nane vacation mar school. Yeah. Aduogo Thursday nachako manyo Wednesday. Yeah. Thursday achako Dandora 2. Koro ng'en kuonde babe amanye nikech ne en ng'at moro ma oherora. Koro chuno ni be ne amanye clubs, yeah. Yeah. Ema dwa amanye mamwa. Adonjo Dandora 2. Dandora tia Aweyo ba. Onge. Ana manyo Mine Evans. Ento wakia Mine Evans not wakia. Adonjo Dandora 3. Onge. Akalo 4. Adhi Dandora 5. Anyisi kaka nayudo mamwa kifani. Be kata anakia mien. Yeah. Nikech no wuok chon. Awuothe ndara. Kasa wuothe ndara. Aol kora daduogo. Ada dok Juja nikech ng'eni adak be mabor. Pesa be mana tingo na tingo 100 kende. Aonge pesa. Iwinja. Pesa tenie mshwari. Pesa nie mshwari. Lock saving. Okay. Mabe kimondi goal itrete nini work after 2 days. Don't work after some hours. Okay, amenyo adonjo Dandora 5. Kadonjo Dandora 5 aromo gi jaduong' moro. Yeah. No mer proper. Apenye ni unajua Mama Evans natafuta hivi kasto picha moro na akia nagolo kanye katana. Atango ne e simba. Amba tiyo sechogo na tiyo gi sime moro mar nangi touch koro. Touch moko mochako donjo moko mane buff ka. Itel touch. Itel touch. Naira Itel ni. Itel gi Oking. Okay. Button. Oking go to marai. Bas, le mane gimomiyo nan ga gi Oking. Ang'e maber adak gweng go to. Ne. Koro anan gi Itel ni atango ne ng'ani. Bi nyalo ng'e kuma ng'ani nitie. Mamani. Tukoye ni Akinyi ni celeb bwana. Mama yako unatafuta huyu mtu. Huyu tembea tu utampata tu hapo kwa barabara. Tingeno mer koro trust mundu be trust ngani tek. Yo acheni yako so ngani ola. Ngani ola. Tukoye kuja. Kuja nikupeleke. Yeah. Kuja nikupeleke. Na utanipea 20 bob. Manu ngani kona. 20 si shida nitakupea. Tuone ni gimendwaro ni tera ane mamwa. Yeah. Neno. Tok ngani dokia kumentiere exactly. But onge area. Okwongo adhi Jodalas. Jodalas club. Omari wadhi Jodalas. Wadonjo Jodalas. Oromo gi waitress. Dandora phase 4. Phase 4. Koro nang'eyo an kadhi kucho awe kata nien waiter iye kanyo. Kare en client. En client but a common client. A common client. Omari na. Yo, I'm paga real waiter. Okay, waiter en a common client. Biwinja. Adonjo kanyo. Okayode. Yeah. Omanye nyaka wines and spirit moko mapiny kanyo go. Okwayude. Nikech ng'ani nokia exactly kumodake. Yes. Ng'ani otera base Awendo. Awendo ka wang'e ng'aong'e kumotiye. Mani koro wayudo ji adi. Areyo. Koro I have to pay them 40 bob. 40. Nikech nitiere ng'ama ong'e area, kore ka nitie ng'ama ong'e kumotiye. Okay. To kare ng'ani wamanyo to tia Awendo ka. Nitiere yo moro madonjo remote plode moko kanyo. Yes. Mamwa ni kanyo bet piny pare. Unu manyo mbele karu e chien. Ng'ani okawa otera miti moja mwalo. Yeah. Iwinje. Ni kae modake. Tadiri kanye manodake Tiger Court. Yeah. Koro wadhi to ng'ani bokia plot. Koro nwachak penjo kende plode. Akinyi anaishi wapi? Akinyi ni nani? Akinyi anaishi wapi? Arome gi boy moro mabe wasomo go high school kendo.
Bro, unafanya nini huku? Unafanya nini huku? Tafuta madhe. Man. Tafuta madhe. Ilunge ni Pius. Hembe ni celeb tio interview. Aneno ko interview ji. Pius. Oh, ni natafuta madhe. Mamako ni nani? Wallahi ule ni mamako. Ngamago nuwaga kuke plot guide kare mama. Neni maa jaskunda mabe jatelo tolwo banga ine miligi ana president school. Yeah, okay. Yeah, I was a leader from Kitambo. Primary nikiingia high school form 2 I was the president mpaka form 3. Yeah. Koro Omari Nash. Pius kona ni wacha nikupeleke base. Tuwe rwako cheni, yeno rwako mandingdonka. Yeah. En givest gangolo. Mayoyo keto gudu ni Kama ule ni mokoro wako, anakia kata ni mokoro ni enango. Mokoro. Anakia kata ni mokoro ni enanga. Ule ni mokoro wako. Wallahi akinyini mokoro wako. Wacha nikupeleke base. Kora ngijia di. Ma boy na manyaka tagol le form. Iwinje. Jiario monu ingo kabe ginto. Koro jodongo gi, koro chalo kata joma koro kia. Kitera omera mitane no mamwani manzi. Dende to ne ber. Yeah. To mamwa poth pi wangu chwir. Neno konena aduong. Bana ngatu wika podi tin. But no du fwenye ni manuin. Socha bwana. Awinji. Mako gol tika ne. Adongi socha. Tika ni momi asura marani. Aria. Kogol tiki. Kagolo tika mitalielo male. Irgi suchi ba. Angi socha ba. Aromo gi mamwa. Kasaromo gi mamwa. Yeah. Aweyo kode. Yeah. Madhe koro kudwa dhi dala. Kona ni ano kanya dhi dala no. Mokuongo aonge dala. Mar ariyo aonge gi mora mora. Mokuongo aonge ot. Aonge ot. Mar ariyo aonge gi mora mora. Kaki nena Nairobi ni. Amba asol to survive. Yeah. Mondo nyithindwa manyiri moko mane somo poni gine primary. Masomo thurgi. Yeah. Otimre nade? Oyud kaka thi school. Yeah. Madhe ne asol. Ineno. Koro awuoyo kode akona ni madhe miya duweni but kawa keep ne after. Kimia ruhusa mara end term ni. Yeah. Wangi kaka watimo. Ineno. Noka kone ni an gi savings ke onya nyisa na chakoro ne. Yeah, it is matin. Koro you have nyaki dikri imbe. Koro pesa na cha kano mubedo almost 90,000. 90,000, yeah. Koro adok form 2 term, remember manye term 2. Term 3 ka adok ka koro angie mar manyo pesa. Yeah. Mar gedo. Iwinja. Dero go yudo kama bati beche pod tin 600 700 dumuzas. Yeah. Manu Dumu na 600. Marjo pesa. Iwinja. Ya wije. Koro adok dala. Rusa ni akonga dhi dala mondi. Kasta kono madhe dong no winjore kodi ni ka yudo pesa timri nade dhi dala madhe koko jam. Ano kadhe dala. Okadhe. Madhe jam mawacho ni an kikachaka gone kata sime okodwa winj. Takone ni adhi gedo ni. Asayudo pesa. Dong wich kote moko idwar. Adwa gedo ni. Wadhi gedo ni dala. Wadhi gedo ni. Madhe otamore. Madhe podo jam kodi. Ochuna koro ane makora chalo koro or kendo. Thuru gi mamwa. Yeah. Kore ada wuoyo go wetene. Mondo wuo kode. Wuo gi nyimine ne. Ada wuo gi nyimine ne. Mondo sae. Owuoye gi nyamin gi. Otimre nane? Odhi kuma no ngama no nyuome. Mari Nash. Ngama no nyuome no to sandora. Ngama nyuome no to fadhe. No sato. Mari sa sandora. Yeah. Asane no madonge piny ni. Ba to dinero maduong. But imbe semulo gik madongo. Kama at that particular point you can have 70,000. 70 to 90,000. Bwana ngene ngama wiye ni malkechi ngene pesa be okinya mako maduong. Omari Nash pesa ni nama anye ka nge gwengwa. Ngeni onge ngonge madhe. Yeah. Kayuoche ne ka no selalte.
Do you know I had to look for a boyfriend. Ichako zero. Nikech dala okinyago aga kamano. Yeah. Kayuoche ne ka be ngao dhio we boyfriend koni ngeni pod gimbe gi luor. Omari nachi you have to look for us. You zero boyfriend mokwongo. Boyfriend mar madhe. Mogo ko dala. For hire. Mari. I didn't know. You went to look for a boyfriend. A boyfriend for hire. Jatel asai. And boyfriend ne? Yes. But then boyfriend nyaki chul. Tingeni po den boyfriend nyaka kawuono. Mane gi malit na. Banon nyiso ni treat maber. Mnyiso ni gisani ni makuri nyalo refer to be dad meneno. Don't call him a boyfriend. Marry and boyfriend. Wale wako so comments baten kaende. Araka jole kajere ndi jipoko share gidi ndi hadero kaende ka wangi Julius Wod Juma haneno konyero wacho ni niko ndani Mario Mose konyango ni kanyo endo Felix Were karibu sana Lucy Kate keke nyer me yari bed maber. Hapo kenyero minge uri kama cast wange Miriam Nash wacho ni amoso jodala ni nemerembe jodala no kao Nyandare Junior ni kanyo wacho ni mano parody cartel. Awilo nyakwaro nanda wacho ka nyu mari ane ni maler. Lucy Kate benika chendo wacho ni mosocho ne wach ne rach. Yes. Odini Junior wacho ni my best friend TikTok. Makete. TikTok Makete. TikTok Makete, you are his best friend but TikTok Makete. Ibibanya network 10. Lucy Kate wacho ni nangeo. Onyijela mwacho ni William Samoei Ruto, His Excellency Rigathi Gachagua, EGHC Eliudo Walo, Evans Kidero, Oscar Kipchumba Kirkomen Sudi Make. Umerangano ka jok madito mago jok madongo ma serious. Makuri na money government. Money government. Mago koro jok momako piny ma oya ensure ni ati wadak mayom kabisa. Ngato ka ngato dake kiwango ni. Ina no kanya masani uko wachi no tek. Idake kiwango ni. Nyanyizo ni kanyuchi inyaguri gi gari to kenyal werigo. Dongana we. Omosh bongo wacho ni antie mos na boy no. Kasto Lucy Kate wacho ni nyaka ibed jaluor. Nyaka ibed ngamuluoru dadi bwana we lungo ni boyfriend. Boyfriend owada omera. Dadi nyako dhi onyomb kendo. Hotel dhoka lego. Koka chako jaluonge ni dadi. In ngami biro dandia. Misayo. Miyo gimoro matin. Miyo gimoro makona ni ba. Bed baba wa for some period. Wako kada. To my ngene boyfriend mayude go like you need to convince this boyfriend like and ngat moro ma embe en mweshimiwa. Yeah. Neno. And lecturer. Yeah. Neno. Koro wuoyo koda koni ni adwani tim kama I'll pay you. Iwinjo. Okonya this amount. I've accepted. To en gima ber ni en ngat moro ma no yie negotiation. No wacho ni anto kikichula but transportation moko ma tindo you have to make. Sama biro medwaro service tigel koro nyaka chul ke. Very nice. An gi gari maduong atingo machine to and bro. Omari wachako kodala. I needed to hire a pastor. Hire joma dwa budho ka. Yeah. Hire joma dwa sombo pi. Titin be mark you. Yeah, remember. Ot be okadwa ot matin. Ot be dwa maduong. 3 bedroom. Marlo. Mabati katin. Odi chanangero mabati madhi 52. Yeah. Ot idwaro 3 bedroom. Mipiele oko. Ipiele oko to en malo. Okay. Nikech nago kwan, achiel store, achiel mari nyithindo wago mamako go nikech an ok anyal nindo nikech an yes podatin lakini na chako ngenyiri cho. Neno. Koro na mari na shangwa dhi kanyo mbele. Kikenu penjo ni. Okay. But koro makama kanyo achako ngenyiri kaja form 2.
Like I started dating when I'm in Form 2. Ni chako ndomo chon, wate de ang'o duok kanyo. Okay. Iwinja. Maka tudire paki ni ng'ama ber. Sawa. Koro iwinja. Haya jogi wago dala. Yeah. Ma pesa na cha dhie tiyogo almost 10. Urumo. Neno, Nikech I had to hire jogi eo. Jo somb pi ichulo gi 10 bob pando. Iwinja. Jo mabudho gi. Gikoni ni gidhi muono, onge gi mage muono. Idwa chiemo gi jogi e ka, idwa tedo negi. Rundo bi rundo. Yeah. Koro ngeni madhe gigie adhi nyiew equipment kama adhi onge. Nikech ngeni otamore. Yeah. Ma owade gi moro matio barracks. Jeshi moro emo threatene. Okone ni kitamori gima kijana ni dwa timo nini mabe wan kaka familia ne mno wapango to Nyasaye okelo yo ma nyathini dwa gedo ni gito kidwa de imbe kikicha kiduok dalo gino nodonjo ne momiyo koro kasa nyogi ana wacho ni koto onge koda ente tatimoro nade adhi gedo aluong ni od minwa. Yeah. Wiwinja Igero ne odi weka an koro kata chik go koro akia tien kanyo be mana wache ni weche chike gi kaluwo ano kanya gedo katana. Yeah. Ineno. Get chik sani chik luo, you have to spend. Yeah. You have to spend. Jodongo akiana ngo gidwa budhika gichamo chiembi tuono boki nya tuonegi kongo be gidwaro e dala nika chiemo be nyako bed ringo moro mibulo bas adhi haya pastor je SDA okonya go dala. Yeah. Achulo gi pesa gi aluongo jodongo go gikonya ndala ariyo oto chung. Yeah. Fundi achulo. Dong madhe nigi ot. Madhe osegedne. Madhe nigi ot. Kora wacho ni Form 3 are Form 2 ka nyaka Form 3 adanyo ni madhe kombe. Yeah. Kenden kombe mokipim kata gi nyiekene. Nikech baba nowe kosetimo ni nyiekene. Yeah. En ngene koko chake zero. No onge. No kotemene nikech no. No onge. Oneno ni Nairobi ber. Nairobi ber. Iwinjo. Keto ne madhe kogi Form 3 atieko wach madhe anyiew ne kombe anyiew ne sola mabe kata nyieke ne onge go anyiew ne TV manigi ng'eye mang'eyo ko kendo ng'ene ne mana en go kende area no en mibiro ne TV ora bas pok ne gine ne gi obiro sana kiana ng'o ma tinde ji biro mkopa mkopa Sun King Sun King mago ne podonge. Agedo ne madhe yodak. Kendo ruak mana ruake go omiyo delete mind mar Nairobi. Yeah. Sani endala. From that time nyaka kawuono. No wacho ni gimitimo nane wabed na order. Abed na 3 bedroom. Yes. Yes. Kenda liela aduoko ne Nyasaye erokamano nikech gino nodhi odonjo ire. Yeah. Mo wacho ni anwa dag dala. Masamo duogo madhingeno duogo Nairobi kasetieko Form 4 koro achako tich asetieko Form 4 asetieko Form 4 madhe koko biro Nairobi no bire issue moro ka matin. Yeah. Na nigi depression moro matin. Yeah. To no biro mabe okokona kende but gima nyakele Nairobi onge. Yeah. Mano kende mano duoge Nairobi madhe no iyo dak dala. Wacho ni en weyo bed dala. Bas. Atieko Form 4. Yeah. Aonge kata siling adi. Yonge kata siling achiel. Irumo. Arumo. Ot be kora dar abiro dak Madare. Butu Nyaminwa. Odno nachulo 1000. Yeah. Wingi. Ae mar 800 chabire mar 1000 kibato. Kora ja kuno Nyaminwa ne uso gwen. Koro gokinyi akono Nyaminwa ni en gi pesa moro ka siling 1000. Adwa chako uso mandas gokinyi. To rama chuor Nyaminwa no oyie supporta onge kando na mogo but abruga tedo kenda nikech en ko sa kando na tange ngado tatedo mandas. Yeah. But kwa chief kanyo Roma. Ngeni ngat mane supporta cha setieko Form 4 koro deal wa kod timore nade. Oserumo. En ose cut off magi mano nyalo supporta kende ne en birthday na matimore ga December. To notimo na kende birthday
mogik ne en 2018. Iwinjo. Wacho ni koro ing'ama duong'? Yeah. Koro chungi birthday. Bas. Birthday no oro na 20,000. 2018. Te birthday ni 20,000 ema noloko ngimana. Neno. Ae standard mar uso gweno, uso mandas gokinyi, godhiambo savings adonje uso gweno. Orenge 20,000. Yes. Nyeo karaya, Nyaminwa konya support. Yeah. Auso renge ba. Gweno ang'e patne. Ang'e ng'ado. Ang'e bei ka bei mar gweno. Gweno no kako kenge ni ang'e kaka nyalo yudo 2,000 wiye ka gweno achiel, tang'e kaka nyalo yudo loose be mar 700 e gweno achiel ni e ng'ade. Iwinja. Ing'e patne ka patne. Yes. Okay. Ang'e ni buomb kama bam na uso 200 kata 150 time no. Yeah. Aneno ka Sara biro na. Adar adhi Dandora. Ichoro rimos mos. Ya madhare idonjo Dandora. Ae od 800 abire mara lofu. Yeah. Gwena neno ka idha malo. Ae od no adhi adonjo 2,200 Dandora. Dandora. Maningeni ot mano ot ma ot. Yes. Mano koro to ot. Mano ot ma ot. Yes, na dak but cho, but na not. Not ma at least ni not tiles. Not mokinya luro tere ng'ato. Yes. Yes, nani ndo. Wadonjo. Yes, wadonjo. Na not minya donjo. Na not minya donjo. Inya kele dem. Okutego mari mani in kanye biri, in kanye. En biot. Biot. Wan ge ot mipenjo niya. In kanye monda bi. To gi biot. Koro ni dake biot. Ok kanye monda bi. Na dake biot. Okay. Kendo nani nde mattress mar poa. Mano ni ng'amo idho bwana. Poa mablu. Bwana iluongo ni high density. High density. Bwana mano ni ng'amo oseendelea. Kaso nan gongede 4 manago high school. Ni tunza. Yes. Ibiro go Nairobi chakula. Poda an go nyaka kawuono. Ongedi no kanya weto. Ene stona. Wende gen moya loka. Kosono losi. Omari Nash ongedi no ahero nyaka kawuono. Ene stona anene ga nena kanyo. Oparo ni maisha. Maisha. Okadonyo na Ndora kora wacho ni ane ot ka tauso gwen. Kasti ngeni koro wan be ojende koro wahero yoyogi. Wadhi rege town. Kich pesa moro donjo matin bang. Pesa moro nitie. Inya mielgo. Yes, madhe gimane miya stress asatie korago. Nen madhe to madhe koro yweyo home. Koro aonge life. Koro ingeni life en mara. Yeah. Mar kijana. Mar kijana koro. Madhe ka yuro gimoro biro rushane. Bas. Embo many kune ni puothe. Odak dala umeny but ka yudo moro. 200 moko tinya oro. Anyalo rushane. Madhe otulia home. Koro wabiro Dandora. Mani ngeni koro life ochako keta yoyogi rege. Makata Facebook naluongora ni Vanso Muruka Mtaro. Tingi nani gi followers adise jogo? Nani gi followers mang'eny 12,000. Wow. Bwana 12,000 by then no can teach my old. Nani gi 12,000 followers. Evans Muruka Mtaro. Bas. Account na no bedo hacked no late na. Sari ge dekoro yenege. Dekoro la wonya ndare. Sani dan mabor. Zako pondo gini da yom. Zako pondo to dengo. Wonya ndare no giwinjo ke mapimbi go. Sani de Facebook na no by the way inge grow sana. Yeah. Juni kwanga napenda kupost hizi togi chains. Ineno. Igige yogo. Yeah. Emana ero ga post. Yeah. Kaso kani dhie photoshoot. Yudo ka likes me yudo 2,000, 3,000. 2018 ngeni ki yudo likes. Bwana 2018 mano sani ngeni it's a lot of thousands. Nikech sani yudo ka ji mang'eny ni Facebook nyaka jok mapok otieko school. Yes. Thoth ji mane iluwa ne ni yudhe ma yoyogi. Kina nitiere ga dem moko mane iluonga ni Sara mano hero ga rege tiro. Gin kani shoot keni dhi go picha gi nyako no. Baba picha ni nodhe.
Gine mono celebrities. Ichalo ngogo picha gi Falipupa. Falipupa, yeah. Kata Diamond Platinum. Kata Diamond, yes. Dirego. Picha ni nodhe. Koro mage jok man wawuotho go. Jorege gi. Makata nitie kijana moro ma wago Facebook tinde en dancer. Luonge ni Ram. Okay. Kidhi manyo Ram kendo en gi followers mang'eny TikTok. Ing'eni miya gik mang'eny ma wadhi manyo bang' ma adhi chako gi dig. Development in garden. Kore kabirera bwana gik me atonga adhi review gi. Ani ngeni in fact me research. One week ano kawuogo. Ram no kijana no wago mabor. Tinde en dancer. Kendo en celeb sana TikTok. Yeah. Koro ai maisha no. Chieng' moro ka nindo nintiere madam moro jiranda. Nyathi jiranda iluonge ni Lish. Yeah. Lish okona ni kijana adwa nwadhi e kanisa. Adwa nwadhi e church. Mano 2019. Kendo adwa teri e kanisa. Yeah. Iwinja. Adwa no wari. To en ing'eno koware. En kaka kijana wamielo ga kode rage. But wacho ni wadhi kanisa wa mar jokongo ji chame mchele sabi. Kaje te ketho gi. Mane kaka nokona. Kaje te ketho gi. Ogoli manene bwana wadhi saa 2 chamo ga mchele kanisa. Dungina ni youth man kaka uwezi pika kwa nyumba. Okinyal tede out. Yeah, to en weekend. Sunday. Ochalo gi mangato ko ni bwana nti form moro. Bas. Koro ine mielewa. Koro kanisa wanege form. Kanisa wanigi form mar mchele go ganda. Mchele go ganda. To karwako vest. Ok nerwako ta sati. Vest tarwako gi light jacket. Yeah. Ma black. To gi raget dungeni wajorege. To go pato moga kala moko nini okana kala eno pen shoes. To obedo decorated gi red. Flower ba. Gi yellow gi blue. Bas. To ga yudo jorege ya mani man kodi. Bas. Koro adhi e church tabede kona. To pastor nena. Yeah. Pastor wacho ni I can be a very good minister. Kako nena chieng'no wacho ni owuoyo kod after church. Kendo pastor bishop mondo minene wuo kodi ne tek. Yeah. Niyudo ni youth leader ma wuoyo kodi kata ng'at machiele ma wuoyo kodi. But after church pastor kona ni odo wuoyo koda. Ien okenze idhi kanisa ka tips ning'eni Saturday na mielo rege Citizen TV. Friday ginga rege moro ne dhi Italian Orlando kose Italia. Orlando. Ma Citizen TV. Yeah. Niyudo ka miel Friday, Saturday a join proper. Sunday at the church. No miel ga TV Citizen TV. Ko ichako miel chon? Na mielo rege Citizen TV. Kata maru Willis Raburuni na dhiega 10/10. But 10/10 koro gimane miyo kadhiga sana en ni kidhi every weekend inyiewo law iwinja ko wachi ni weekend ni idhi gi denim weekend chati ma white koro gino net filaga koro nok adwa dhiga but rege weekend ka weekend nyaka nyiewo law rege nan ga gi vesta di achi marege gore Bob Marley ka giro maduolore ka bas koro mane gima ne tera adonje kanisa awacho ni luonge ni Talia Oyando yes adonjo kanisa koro awera girege to kwanza iwe ni Nyasaye no luonga nikech osiepena manan go dire manadhi rege niyudo ka nitiere ng'ato nowuok ni Esiwa Dandora. Esiwa Dandora ni olwaro siepena di 4 onego gi bunde kama achiel koro negi 2020 noriembo ga apiko yes ane kanisa but ne pod ane communication kode nochunga Dandora phase 3 stage men ja apiko to ing'e kumono nege Kayole Junction sorry ja apiko no kian nang'e kaka ng'ama ber but kare jogi ni jokuoge neno no mielo ga kod girege an ang'e kaka joma wamielo go rege joma mielo go rege joma babeshte but deep down kare jogi kwelo ga iwinja koro mari nasha ano gima no konya ni no wara manyiso ni imbe dekoro se chami nikech an no supposta esi mar Dandora no supposta ni ok gidwar kombato example
no abedo posted in Nairobi crime to gi Dandora crime. No abedo posted ni kombata inagi. Yani noko wach ni an, but wach ni kombata inagi kwa yud vijende marwako gi. To yine me uch chiu police. Okao picha na nikech nan selebe Facebook. Iwinja. Yeah. Kombata inagi. King yo 2019, 2020. Yeah. I think happened to nilipostiwa 2019. But udokana sama kwa warro kan ngama chielo. Yeah. Isedonje wad Nyasaye. Adonje wad Nyasaye mabedo baptized. Yeah. Abedo keta at the same year ka pastor ngiyo timbe na ngiyo lokruok na oketa youth leader. Yeah. Duinjo. 2020, 2021, 2022 makata iningea kaka ange maber kabisa. In kaningea kaka jakanesa. Jakanesa. Yes. Ma hapa ni the first invitation memea nen mono wadhiro me church tapa ni ambe no yudo ka anga kuri kora ni idugi keto na mayot umari neno ni watim nango gimayot to kore ni anto na dona dhe dali kone sawa yin kari chieng moro dwarom ngoma chalo kamano makata osiepe nage ka donjo TikTok na donjo kaka jakanisa anakia weche mang'eny gi okwadhi we ni thuolo gimo mi donjo weche mang'eny go to nyaki konwa kono an weche mang'eny nakia inoko punyi weche lakini nyaki konwa kono ne kanisa chano dhio erase gimora more wiya mabedo ng'amo bolore ma Evans kata yanyo ng'ato nakia kata ngidwoko ng'ato marach nakia na inyalo yanya TikTok taduk gi vas ket moment duration ma 2019 2020 2021 makoro warome kodu nan ngat moro ma yani kati yanya takiani nein ndani mumana somo ba Nikech atimo missions Kenya, atimo missions Uganda, atimo missions Congo, ma kanisa ge. Kori ngena donjo kanisa, kaso iwi kanisa ni adhi abedo gi knowledge aromo gi jaksi mar Kahaya. Emange project mar Kahaya matimo nyaka kawuono ni. Uneno? Menyiso ni chal ka gima jakisi ni Nyasaye mono tudi go. Yes. To ituda ni opuonja Kahaya. Ochuna Dandora abiro donom. Aise omoko. An gi pesa. Achulo rent pesa di? 55,000 per month. 55,000. Donom Greenspan Estate. 55. Kinada kanyo 1.5 year. 1.5 year. Ba nini pesa mena. Toka wazi ni neino, okay? Kanda alone mini chulo 55. Tasadi. Podale. Ba. Okay, na goma. Ba kiki kutia. No, nyakoro mo kake rendo wan kaende. Aneno kasi moro wangadore to adhi maber. Lucy Kate poni kache endo King Luke wacho ni Omari Gotea the great man of pure ISO. Awinjo maber kabisa nge ISO. Mano English nitiere kako ngade na abbreviation. Okay. Kolimo wacho kache ni Omashio evoke yule wacho ni mosna ja freestyle wadwano. Ili ja freestyle ilo kedwa gikmo. Gisa ni endi Ivanyo. Back then you were in gospel kakipimo no endo. To gisa ni endi wanyalo wacho ni podi ne gospel koso mostly kai wacho siepe enda. To wacha ni niga usiepe enda. Ane achiel kwa. Ine siepe enda ni kanye. Ane malo. Siepe yewa janabi kanye. Ane ni usiepe enda. Jotumbe wagibe mostly temoga promote yudoka in short yuduria Ajawa mang'eny. Tinde. Yes. Tinde. Dewa wacho ni idok piny matin koso ikelo ministry Ajawa. No. Man. Idok piny matin koso yuri. Ma wawacha wagombaka. We are starting. Gima naruga fwenyo. Gima ne koro miyo
okawe kanisa. Ahero kanisa. To muma be wacho ni kanisa in. Lucy kwa ikacha ni Evans yukna jamna. Kiki yuka sa siepe ndani kanye gudu. Embe kuru yukne jamna. Koro Omari Nash. Kanisa ni nitiere mendni. Ministry ni asava igni adek. Ginus. Kan honest. Time commitment. Masamoro kadhi kata teach. You serve church. Serve. Monday to Sunday. Yes. Nikech wan gi service Monday. Tuesday napuonjo ji about baptism gi warruok. Wednesday kaka kawuone en kufunga na kuombo kichiem. Godhiambo. Thursday en youth service. Friday en kesha. Saturday ane praise and worship. Sunday an gi service. Main service. Mano kuri lugo di? Main service. Sunday. Koro nabedo committed. Kanisa. Koro kanisa odhi ochopo kama koro December ka last year. Kiriembo gari maduong' lakini machaga church. Again waniriembo gari maduong' to iponga gi weche lemo bwana. Prado. Macha gari matiyogo. Pacho ga church. Macha gari matiyogo. Okay. Koro yeka adhi akoso winjruok gi kanisa ni gere. Koro kanosa gere atieko koro ne December. To nitiere wach moro mane jatich to wachona. Nokomora. Nikech asabedo wa committed kwanza ki finance. Asabedo kainua kanisa. Makata itiyo gi pesa ni mondi ijolgo wa Jehova. Mok ni token pesa matin be. Noken pesa matin. Time be abedo committed ki kanisa. Koro wacho ni December ni ambe kian adonje TikTok. Aromo gosiepe na chela ria de. Iromo go mari gene. Aromo go mari gene. To December ni nonenga dhi kamoro 2 weeks. Achiel en osiepna, mar ariyo en yor tich. Ineno? En yor tich. Koro akono pastor nadwa dhi kamoro. Iwinja. Pastor otamore. Kweni no odwara but kanisa. Adwani bere church. Rom takatifu dagi gi wach safar nano. Tam like gini osatimona kana dwa dhi eliel. High school moro no beshte nano tho. Akone nadwa dhi. Otamore. Ka dwa dhi kamoro okodwa. Ineno. Koro abedo limited. Ineno. Makata TikTok okodwa na join. Iwinja. Mago gige jochiende. Ma sasa mana koro duogo fwenyo ni TikTok ber. Kama koro na duoga yao live ma kono ji nadwa no support time ministry. Adwa nyiew ne kanisa kombe 100. Ne gin kombe 300. To jo TikTok onena gi chuny maler mabe asabedo ga kod gi association kaka sa associate kod gi. Ambe asabedo ga ka raise finance ne jomoko. Koro wacho ni gidhi nyiew na kombego. Dong no nyiew kombe Omari Nash. Oduogo wacho ni kare gini ber. Mago anyisi mago yote e wiye kane ministry. Koro time mani koro gini owango iya abedo adhi 2 weeks dala mokuongo. December be ago plan mar gedo. Oda. Nikech asabedo ga ka asevo be. Adwa go dala. Aonge dhako yesan lakini in responsibilities mag nyimine na. Koro gini beg joma dongo iyudo ni samoro nyimine na go biro Nairobi. Joma nyiri kia. Joma nyiri kia no wuotho kanye, kero chilogo no kadwa ni gichagi duoko na od mamwa. Koro ka at least kata ka gintiere gin gi boyfriend nitiere nyaka moro no nyuol. Koro no kadwar no ninde od mamwa. Nadwa ni mamwa yore ne obeda clear. Koro nadwa gedo. At least gibed gi place makage dhe to gidoche. Gichwore. Koso gidonje. Kata doche e dholuo. Doche. Okay. Gidoche like gidolore matin. Okay. Koro akono pastor ni anta okabibiro kanisa. Kendo nenitiere kaka noneno ja keyboard mar kanisa no ane mana kele. Ineno. Kendo ne ng'at moro mago keyboard maler kabisa. Yes ok chule but an supporte. Ng'ato biro go keyboard ok chul, ng'ato biro go keyboard
En mani ni lamone. Ngani kijana ni bepod tin dwano no chak maisha. Iwinja. Kijana ni pod dwano chak maisha. Ki finance, ki support mabe matin, ok nyal bedo miyo next month do chako yud kendo. Nikech commitment be udware kanisa 24/7. Neno. Koro kijana ni ane mana kele, to kaso nen low. Jonyuol be complain nini. Koro na support. Akaw nyaka kijana ni ma akete ode ma manyo ne nyaka pikipiki ma kone nango inyalo chako maisha. Anyiew ne gas, anyiew ne gimora mora. Gimora mora ma dhano nyalo bedo ge ot. Gimora mora modong ni en obet nyaka mattress kikitanda. Iketo ne kanyo. Umoja thirika. Opposite. Koro first atimo gino. Kijana ni akieka kuduogo video influence kijana ni mowe ode. Mauso nyaka gikate. Iwinja. To kijana ni at the same time mobire kanisa ni no kene yo maro maler. No yuanjaga. Yes no komadh kongo but njaga ni ewi. Iwinja. I'm telling you the truth. Ma ngat mina no judge wa woyo wachango. Maybe okia the truth, true definition of the truth. Koro kijana ni naere yes. Nikech talent mare. Mar tugo keyboard ni. Taero support nikech an gi chuny maler onge ngama nyalo support. Okanyal bedo gi mia o mari na shtini ndo kech. Mano tang'eyo dong isetera garis mang'eny. Mano to man to kikilan. No, mano is not a comedy, mano gima true. Yes. I'm telling dong is about life. Koro kijana ni nasa bedo ka support. Magigi kodhi owito kata ni ano wang. Neno. Odhi bedo koro ni odangni pastor ka odak kode. Otamo wang pastor. En owuon. Kijana ni oduoge oda. Koro pastor neno marach. Owuoyo koda marach. December no makone ni sawa. Abro biro ga kanisa. Kenda I will still minister. I will still work on the pulpit. Ineno as a servant. Ineno. Gima kiki team eneni ku chaya. Yes na yeye nyako chiwa kaka bad example ineno. Ni ana aketho nyathino siju nini no wacho ga bata ana poda dhia kanisa. Owacho to yini ming'e diri mar nyathino. Ni nyathino. Nini koro no fwenyo ni nyathini nini enjaga. Koro ana kone ni kane marach. Kata mumo wacho. Kalweti teri richo timri nade? Ngade. Kane manyalo nokwacho ni ane mbegu marache kanisa. Notiyo gi tamno to tamno ne late na mowuoro. Ni ane mbegu marache kanisa. A church, To by the way, nganyungi kaka sa support ministry. From the start. From Odmabati matinde wangi hall. Land. Iwinjo marinash. Gino na late na zaidi. Ma kuna time mane mzungu biro makoro from headquarter. Koro gimane late na no chiwo mzungu ni okono mzungu ni example kaka an. Ni ano aketho kijana no. Yo maketho kijana no mari na sano no kamath kata kongo. Mari na sano no kadhe kata Ajawa. Presenda na winje mall. Seche mapasta wewe to presende na numa live notification. We kata live. I wasn't even close to Inda. I wasn't even close to TikTok. TikTok na donjo kata post ta wuok. Live kana donjo ne nyera igombaka gi ji e comment section ta wuok. Iwinja. Kata inibiro wagombaka. Omari wagombaka wasu shit kaka joluo. Exactly. To watimore nade? Wawuok. Challenge go mana hainuliwe Bwana wa mabwana. Hainuliwe ametenda mema. Mabe na lamo neji e TikTok ka. Ineno. Joma nong'eya kaka pastor. Jomoko ni nyalo biro gi sida e TikTok. To watimore nade? Walemo. Wawuoyo, wapango life. Kendo ngani duogo nyisi ushuhuda maler. Ni evans gimani timore nade kona adieri. Ineno. TikTok na chon ne onge kanungo e teko. Hera onge wuon go. Iko nyama joni hapa. Paste mudu kipenyo.
Omari Nyasaye but we church. Okawe Nyasaye but awe department mar ministry no. Yeah. Makata ka ng'iyo ka an gi invitation moko joma nong'eya kaka servant e kanisni mopogore opogore. Nyaka Solavesters, nyaka Sold Out Ministry. Wamen invite kwa groups mingi sana. Do they know how I sing? Walikuwa unajua venye na serve. Nyar Jack moso kachwachi ni moso on givans. Kiko watch ni ya Omari okumoso. Iwinja joma nong'eya pod luonga nyaka sani. They know what was inside me. Ingeni chien ka echi wacho ni ati pastor ni ne wuoyo ni kama endika pod no ke bel gi moro. Koro sani to nyalo wacho ni kaka pastor no wuoyo ni. Ling no poda kelo ni mbaka. Ani makelo mbaka. Mbaka mara. Igo awe donje mbaka ni. We donje mbaka na. Okay. Iwinya. Omari Nash na dhia bedo gi stress December. Sorry. Omari na bedo gi stress mar kanisa. O brainwash chi koro jinena kaka ng'ama rach. But 80% nenena kaka ng'ama ber. But 20% nenena kaka ng'ama rach. So joma 20% ugimage kaka gichala 100%. Igegi marachi always. What do gimaber? Kijana yangu ni mtu mbaya, ameharibu keyboardist. Nimeharibu na mimi ndio namjenga. Maane madhiro nyaka keyboardist ni dhia kanisa. Dhia church. Kiki leo ne kanisa. Kange dwaro gini yang na orni pesa na. Dhia church. Iwinja. Watieko wachno. Wadonje wach. Ma December. Abedo gi stress last year. Stress madhero. Makata ema kelo mamwa Nairobi. Duna koni ni mamwa duogo ni Nairobi. Nen koro en stress. Tibedo stress to get church. Kama kumoningo beni stress wuoke. Makoro stress oyayo. Makora feel guilty maka nena ja church. We kata kan nena ja oko. Kata ja church. Kora ema neno ni jachien. Ja church kora neno ni ng'at machielo. Toke chieng' mora boeka. Tawinjo ni ndagocho. Elisha Toto. Doing is my best friend. Paro ganyasoba. Elisha Toto is my best friend. Ineno. Elisha gocho. Adhi mielo Elisha. Go koth Jarapogi. Okoth Jarapogi. Benelix. Iwacho ni church miya stress mang'eny bwana. Koro chieng' nadhi to fukuna bende ni maber. Nyomzinga. Into kimepi. Red Label. Taluongo siepe na mokariyo ma I will not mention. Kare ambe na wen yan kod gi e church. Kare ne church gidende chunyi gi to ne Ajawa. Chieng' no ago shot ariyo mar Red Label. Kasto namadho Del Monte. Ne wan kodi e box yang'e. Wajo box. Iparo kwarado gine mokwongo. Ne wan jo boxi. No wasera kodi bange kama ne box. Kwa ya kanyo kaponi. Chieng' mwadhi kabisa wadonje Red Label, not Red Black, Red Bull. Red Bull. Red Bull. Kendo ne merowa. Red Bull no kende kech. Maraj. But ka koro itemo iluongo nango Red Label. Atemo Red Label. Ago shots ariyo. Neng'ani gocho Elisha. Mana ketho Elisha gi pesa. Negi gocho koth Jarapogi. Ma kanyo koro achako penji in. Omari ng'ani gocho kanye? Omari ng'ani gocho kanye? Omari an kama aluwo bang' Omari. Guys, ng'amo ketho zaidi. En ng'ama koro chung' bathane. Aparo ka tuti gi Elisha ka wan minyewnwa ring'o gine. Minyewnwa ring'o kucho. Aris. Chieng' michulo ichak ibiro JB ko wan gi Freddy. Jakadongo. Minikelwa generator. Bas. Koro ng'oketa koro achako sikora gi jogi. Ajawa. Omari Nash. Guys, ng'amoketa koro en German. Nikech Omari Nash apenje ni Omari Nash uko wapi? Ni an gi Freddy Jakadongo. B. Kata atima ng'o.
Nyeni stress be an go guys. No kana na normal. Stress ban go. Kora kadhi kuno taneno mon ka kethni. Bo beta piny timbe wabeno kricho. Emi anyiero seche go. But inge mono ber ni ha in kon waseluongi to wanyeo Del Monte. Ne mena Del Monte nyima ko ya kela box achiel oromo. Box ni be okangwe tiki. Modong watingo ga kwa doge. Kwa kaware tajel wodi tigo. Iwinja. Kora chako ng'iyo. Kori donje Ajawa. In iduogi lal kaluwore gi yor tich gi comedy kaso ni balance be gi tij manomol. Kiki wumra. O kada word. Kopogore gi tijini. Kori dhi bedo tiji manomol cha. Tij mo official. Official. Kama kori rwake chuni ni rwake suit pile. Bwana. Adhi ayua ni Ajawa gine mate. Idhi yua Ajawa ilal. Koro ana dhi aendelea kare. Iendelea. Atwa ni kare gagaro mari rasho backfire. Anadhi mbele. Aduogo koro show mara ma Elisha nitie. Adhi. Ichwado. Elisha chako go show moko dala. Inda ne ni Nairobi. Achako ng'iyo gi enda. Koro jomini mielo koro onge, koro option doge enda. Winya ndani. Ngama ni Nairobi kaka uoro nienda. To gocho kanye tie oda ka Benelix. Wana wadhi uru. To be mloya moro ero inda. Koro ene mane wau agdhi tagole to wadhi kaenda. Adhi tagole. To dhi kaenda ni dhira. An chon kaenda ni dhira omera. Nitiere bonsa mo waro okulo. Jana kikicha kiduoka. To in gi pesa seche wingeni tinga 3,000 moro. To jogok ne. Kata 5,000 moro. Gikia in shot. Gikia ipodi dhiri ma mondo minangi chopi mosinda. Ine nini ja selfie. Ine nini ja selfie. To yeno tingeni nena gi suit. Roka jirika iva zare roka voke wajane the story is lacking a good flow bro. Mna divert sana. Okay, what do they give flow? Kas nyarja kwa chene Omari amosu kanyo ungi Evans. Okay, nyaja kwa kao Lucy Kate nepo nika echa endo hingama ni kanyo no endo. What you can do, just do as we always do. Kai ni kanyo gimitemo and share the live. Ne ngamo ko ose Kanisa gini no chako chon koro idangi to ko serum to koro i revise mo os ni no chako gini chon by the way kuri ngenga to nyalo samoro story moko mbo winjo samoro no sekalo koko matu samoro ne mbele by the way mane gima temore ka ke okia kamano bona gini wose develop prova ngato wacho ne nyarja ko wacho ne budna kar selfie no kar selfie no koro budna o makoro no adhi ne nitiere wer moro mowuok girwane inda girwane wonya ndare girwane koro naero ni sa girwani awila 3,000 moro agoi 500 kimia are moro aterne inda to podi dhira menyisa no mera we kakando kidogo ma enya yudo ni 3,000 ni adokgo iwinja odhiri ma yache mine kendo kazore wiye kanyo ma ge pecha girundru koro adhi koro ng'iyo makora chako ero goinda chieng moro kanyo koro adhi takao namba ne physically acho ni jogi koro dwa walo koda koro kabedhe ga cash koro we akao namba monda or udwa walo koda akiye ko bet piny tanyisa bonsa na miye 200 kone ni we awuoye gi ndan gi wach moro madawacho kode an nyinga kama to aoro pesa moro kanyo nena around 3,000 kina 2,000 kasa oro pesa no ne wan Benelix to yiena go picha kode go selfie gi mano samo bete break ogena gini wuoyo koro kanye machako ng'iyo koro jogo kanena to wacho ma boicha kaso nitiere diere moko kanyo be ayiecho ng'ato ka ng'ato do nan maber iwinja ikore
Chief osedonjo kae, neno Chief Ombote. Chief Ombote ni kama. Ikone idhi stage kacha idiscipline lakini ambe aserwa kujia Ajawa. Ingeni Chief ni beani marwake Ajawa. Chief Ombote. Timbeni. No, gino siepe na to koro gidhi kumadhe koro. Ma Chief tindo era Ajawa de tan ananenda do kanende oteno gona selfie. Umari. Biwo de mialo ngane ko ada nendo bwana. Ewinja. Kanye makoro yor kainda konie. Kaka wachako ng'iyo. Matinde iyudo ni stage nyaidho nono. Wije ngado beza ni marini yeri wi yokti. Ewinjo stage tinde. Yes, you have to tip nikech manyo e yore mar manyo. Koro wachalo nyimo ngamo dhi office. But okochuno. Okochuno tinde. Manyiso ni kori nyalo timat. Kian ngeni kata koro. Kian karo kata entrance tinde. Yudo ni Evans. My Evans. My Evans. Well, Carl. Yeah. Ibinja. Due to ile to respect nyime itango custom. Ng'iyo mung'iyo winjo. Mung'iyo kod jogo. Winji keni wacho ni ya. Omari Nash ne oko kethi nikech ni yudo Omari ka madho juice kendo Ajawa ne oko dhi e pile. To in idhi upondo ne Omari makoro idhi kata ka Omari okia. Idhi yudo ka Ajawa e polo. Omari ngama ber sawa. Chiwo bodi wacho no winjo ka en China. By the way, mano tinge gimini timo. Kech an mana puonje Ajawa to in kori chako pondo. Idhi yudo jomodhi opikie kongo. Iwinjo gima wacho. Omari Nash ne nigi tije. Tich matich. Oweyo tich, oyudo tich matich. Bas. Omari Nash nigi tich matich. Kendo tich madware 24/7. Uwinja? Koro ne kodwa ketho ne saa. Nwa nyalo dhire waduoge Ajawa koni to wacho ni omera in mingeni ketho na tich. It's true. Mano true bwana. Une moyiwaya omiyo koro pidhauru. Koro ne wacho ni we jamani utitije. An we amiel lagina yuro ka gini nyalo tieko na stress. Koro achako lawe ba. Ba walawe makata Mombasa wadhi sani. Omera. Kisumu wadhi. Bwana koro macha tutimo lakini kata nago mbotime fuko nae machuoko. Kama unudhi Mombasa cha. Lomono inusiepna mini penja ni bwana. Omari ani? Anusiepni. Ntienda lo mini penja bwana Omari ok ingeni sani kigocho na tiyudo kwa nyalo gochore like maybe wagocho ne watch interview kata wagocho ne project. Nitinda lo mono Evans nyalo gocho ne iseneno a friend mi gocho ne onge gimidwa kone like ngato gocho ni agocha ne mondo yani onge chalni gimurwa koni malongo marango wache ni bwana Omari agocho ni kama tonge gingama ko gocho ni ti expecting owachango daka wiko wacho gimodwa wacho koro dendalo mudhi Mombasa ne ndalo cha dwadhi kodi wadhedhe watoje Omari Nash wadhedhe Iwinya koro kanye mane nini koro kanye mikethorie oka kethora nikech sani koro jakongo tija Ajawa Omari Nash okamanth kongo sana Evans lakini an gosiepe ma jokongo Evans we wuondo joge ni chako gadieri maber Omari Nash sanena kamer podi nikech okawuoth kod kuonde mer kore samoro ni nyalo bedo matek ni Omari Evans tinde lengi ni Omari Lucy get wachone ya ogonga somni gi Omari chwado nyithinde sikul mano Mbote kasto by the way ndalo mana dhi school no Kombote mana dhiega nena long thick highway to Mbote nene gine ka charo isambu koro no host aga samoro wabudho kode kanyo chieng Jumapil tambondo sikul gokinyi Lucy get wachone Omari Evans tinde lengi that is the truth Evans welenga bwana sani kore koningo kekelenga iwijo sani kore koningo kekelenga koro gisani endi Ivanjo Omari Nash in a TikToker and Omari Nash bedo TikToker ni stress to mi ungeru e pinje ngeruok opogore gi lit moyude TikTok mokwongo TikTok ni omiya ayudo siepna
alale. Yeah. TikTok nigi stress. Ok ena kamano. TikTok ni omiyo tija mana timo depreciate. Sani go kana yawo manyien. Ma rental na timo mogik en mar Baba Mona. Yeah. Mane client na mogik. Kech from TikTok nan ga clients ariyo. Yeah. Baba Mona. Kalausi Comedia. Kalausi, yes. Iwinjo. From TikTok. Nan ga clients adi. Ariyo. To maoko ne ng'eny molo ariyo. Maoko to ne ng'eny. Koro depression be manadhi ayudo time ma wito siepna. Omiyo na close office. Awene ng'ama chielo. Kaso yudo kane process be magero dalana. Iwinje. Yeah. Koro pesa be manango nadhi atiyogo e dala. Mopungua. To kiliel. E liel no, dhano manie social media ka. E liel no onge ng'o changa pesa maloyo. Yeah. Makata ka dhile dong no dhi kodi. Yeah. Nitinga gi gari kubwa. Donge. No ken gari hivi. Notinga gi gari kubwa. TX. Yeah. Mari Nash from that time. Tiche ko kadacha kodonji wiya. Yeah. This month. Neno. Liel no depressa nikech poka wito ga client. Yeah. Gigari te. Gigari, leave alone gari insurance. Gari mar insurance. But wichu chunje ang'wen. Chunje ang'wen Mari Nash. Chunje ang'wen. Ng'ami wuoyo godhiambo. Yeah. Iwuoyo kode gotieno. En okodwa ni tigi pesa ni odhi onyiew ni chiemo. Gotieno no makinyo travel mano biro kawo gari. Yeah. Owachi ni Evans as a friend we an manyiew ni chiemo. Anyiew ni rech manumu. Mwawere kode koidho gari en odhi e ode an abiro nindo. Abiro yawo TikTok. Nan live chieng' no gotieno. Yeah. Nikech nonengo wadhi kode but nan live na all gige wa mag TikTok na dia create game Mora e TikTok. Yeah. Idonjo tiwacho celebrity crush ni gigo. Koro natugo nyaka gimoro so 9 madhi 10. Koro ne ok anyal drive the whole day mondo adhi kode liel. Yes, no dhi konya e nyiew mabati Kisumu nikech nakia ng'ama nyalo uso na mabati. Yeah. Koro nowacho ni samotero nyathi dhi neno grandparents neni. An odhi koda the next day. Yes, anadhi dhi Kisumu but the next day odhi join Agilea Lingo mondo watimre nade. Odhi nyiew mabati. Odhi siemona kama babati chip. Yeah. Koro in kiwito ng'ato, iwito nyathine gi nyimine ne ariyo. It's very sad, yeah. Da behave normal ni ane duoge tich akia na ng'owa. It's very sad. Dok min ni en osiepna. And then other people ne on the other side bas alafu other the people mostly wenye wanijui joma nong'eya e ginene no duration no ne okawe ni chiwo sacrifice. Yeah. But naneno kata ka ng'ato tagi kachicha ni amachaka kinego nyithi joweteni. Yes. Gino mokwongo ane mane lit na molo kata jok mane paro ni lit negi. Jok mano were ni gin malo e yor solro, yor akia nang'o visiting the family. No miya kata wich kuot kata nyaka kawuono wuoyo gi Baba Mona kwargi. Yeah. Kwargi mono. Nikech an kende kanene lit na an kende kata neno ni neno kawuoyo matin. And then any place mini dhie ni makure ng'at mono miyo Baba Mona gari. Otho. Manyiso ni dawe miye gari dongima. Yeah. But wan wakia jiteni eyo. Yeah. Jiteni eyo. Yeah. Wan wakia. Koro gino no dhio bedo omiya depression. Yeah. Madhero Mari Nash. Madhero. Kaso miya koro atengana karigu usiepe na clients meke na te jinyalo yiro ni gocho na ni Evans adwaro gari. Yeah. Okawuo kode anyise ni wach gari no kende kiwinjo to pori okadwa manyaka mara mana za deposit loan aoso
Okay, dwa mtoka. Yeah. Mara manasa deposit loan. Na uso. Awacho ni kamae kaka gari timoniji. Ambo kadwa. Iwinja. Yeah. Dhi liela tieko ragi wach liel no. Asabedo ka survive gi minimum savings mana ango. Ma orumo. Yeah. Koro sani na wacho ni okadwa ya office ni kapok awuoyo gi jonyuol jokaka. Neno. Yeah. Ng'e samoro ng'ato nyalo wuoyo but kokibedo thuolo kode ipimne wuo make it me receive blessing ko kuome tek. Kata mugonyru kech ng'eni embe samoro nitie kaka gino mako gi podi to akia. Ineno. Yeah. Nikech an anene ga to litna. Embe konena jonyuolne. Ane makoro yani tamogi ga kata samoro donjo live no ka donje guest ineno ka ngato wachi ni ngato nene live kaka downgrade. Kuna ni Evans mae jama mana ineno ka suche duogo lokore ma duogo bedo ne malit kendo. Yeah. Ineno. Koro gino be osabedo kaka miya paro. Yeah. Iwinjo. Yes, gari insurance no satimo modhio investigate the cause nikech den fault mar gari, den fault mar gari gimoro bedo shida dok insurance ochune nikech gi investigate ga gi police gimbe. Yeah. Iwinjo. Koro gino bedo osabedo ga kotomenta. Koro na decide kanisa stress akoni liel batimore nade? Be ne in go koni. Koro na amua ni anabedo ga e ot wachana mar kanisa cha ang'ado. Ing'ado. We aura lawa Ajawa. At least mimi alibedo yuju kibedo relieved. We aura alawa Ajawa. Yeah. Puonj ma winjo e Ajawa kanyo ane mang'e gimoko nyawo. Osiepe masaromo go kuno. Ine ming'egi. Ane mang'egi. Yeah. We aura miel Ajawa. Wabro warore kendo wabro dok injili kendo abro wer ne Yesu. Tokma. Aero Nyasaye makataka chiego kinyi. No. Statement no kane minuona ne. Ibiro no statement no please. Abro doke kanisa. Tokma. Kiri biro wer ne Yesu. Abro wer ne Yesu. Tokma. Omari tokma. Kumoa ebo. To kumodhi. Kumoa chomo. Bende bor. Aneno ka inda golo nyaka gospel. Yeah. Baba lam no ai werno. Inda wonya ndare. Onya winja. Baba sami neno kami pare jogi miwacho ga ni Yesu parie cha. Ineno. Olam ni lam noa. Kejo kene kapone doke kanisa sare. Ibo dok omera gima kanisa timona quotation ka goni pesa matio we kanisa. Banyo Prado. J150 emiwacho ni podi iketo kondo aketho kondo ibinyo we aura miela Ajawa ni kat Ajawa mabro yika wika iseye aye baba asabedo gi stress wach kanisa but nyaka nyochi chak miela Ajawa dendi ber kata imbi neno. Deni ber bwana. Kata imbi neno. Deni to ber ya kata neno. Yeah. Kunu ingeni nyalo dhi. Wambe wakwafuafu wani wadhi walawe. Inyalo dhi kionge siling mari nashi. Yeah. Anya dugo galo fari kata lufa deke ot. Iyudo siepe. Ivan Zinka. Nitero siep ni moro mok dhi nyiew ni kongo. To nitero siep ni moro madhi nyiew ni kongo. Iwinja. Kwanza nitero siep na moro anyalo mention iluongo ni Teddy Big Man. Teddy katoromo mako da Kisumo. Obro weni gimoro. Kato ke kwae. Onyise ni Evans unani jenga. Yeah. Igera. Yeah. Iwinja. Kao matenne. To ka waluore be gi jok mo wuotho go be. Yeah. Iwinja. Wuotho gi brand sani. Sani wuotho gi brand. Kata ma brand mar Movin Freeman. Dance class. Ma brand mar Movin Freeman. Yeah, nene keep moving, yeah. Koro ngeni sama wa wuotho kendo gi brand ni. Otimore nade?
o boost wa. Uchaki boost ya. Nikech okibiko na ni modhin Freeman dhi nyiew na sati. Dongo miya. Seche matime kama umbu ng'e. Wambo ng'e. Dongo inwa. Imbi rwakuri. To inwa embo inwa. Yes. Koro TikTok zani watimore malo e yor Ajawa. O Yesu tahero. Aweyo go pile. Gokinyi wago mbaka. Gimoro no puonja kanisa kendo gine mamako kabisa. Ni kamora mora ma intie en kanyo. Jehova ni kanyo ya. Donge kata kuma wantie ni uwinjo gima wawacho. Jehova ni kaya. Wuo kode aonge sama dhano wadwa miya stress. E church. Lakini weuru kao jo Ajawa nigi kia Yesu. Ging'eyo. Nikech kata janabi ulemo. Lemo. Kende ne jatich ruoth. Kiwinja. Adeno Lusiket wacho kare ya. Lusiket wacho ni Ajawa emi boikwa. Evans an kodi kanyo wacho ni embe kar komeneno kar Ajawa. Embe. Omera chigaje mari mos Evans. Evans late. Wande Nyasaye. Nyarjako wacho ni nyakung'e ni kongo jokongo herore kata dhi gi lweti nono nyaka imer. To jakongo ni inyakone samo mercha moting'o di malo. Unu ng'enu kaoga dhano kaoga ni jo mamiela Ajawa gin juricho lelo. Okay, kabara. Jiranda moro no miya dar kamoro. Fred Randere, thank you so much. Umoja tu. Yeah. Nadaga umoja tu. Ka Green Spa na biru umoja tu before they coming in nadakecha. Jiranda ni neja Yesu. Kendo no wacho nagone koko. Gajawa. Jiranda ni ene holiest person manang'eyo. Ching mora dhi kaenda. Sami ng'aw ni osiepe inda ni kanye. Kanene piny kacha. Tacho ni madonge pastor mod jiranda cha. Inine stage eren ke piny. Ting'eno madha Gilbis. Ting'eno miya dar nikech nong'e nagone koko. Githum. Iwacho ni we adhi kuma ok achape ng'ato. Sound proof. Kati yao volume machal nade to jirani po ja complete. Kuma dake. Kati yao volume machal nade. Ikanyo. Even coach. Kacha to polo. Ang'e. Edward Pignis machiegni sana. Evans nitie gima ok anya weyo moka penji e wang kamera kaendi sana sama jini kani mae sama koro giwinje. Wan gi celebrities mang'eny ahinya to nitie mabe otenore kodi kaka Movin Freeman magusiepe ni Asoro, Omboti, Omari and jok mang'eny kabisa. Kadhalika. Koro wan gi specific iluongo ne Cyndi Faka. Cyndi Faka wach madhi mbele gacha ni en ga sister ni mano kaka the coach cheendo and the Evans that have been knowing Ange Evans to be a very good guy you know since we introduced to each other you know nyaka nwang'ere mo wach ni Umari Evans kuru this girl came from nowhere Cyndi Faka pap ok nowhere she was there. She was that she has been there. Koso mia ni mugole oko ke. Koro unu ng'e yor mia no. Koro pek mar wach gimotego to jonge maber kabisa. Pek mar wach related kaka related koda. Ni bwana ma sister ni bwana. Kuri kina waje Evans ni tuchimona yura. Very nice. Ono kadwa pinji na godi simu. Mago gik moka godi ne simu. Yor Cyndi Faka ni dwaro interview manyien. Yor Cynthia nyinge Cynthia na. Akata en kobire live na akoni ga ni en Cynthia. Okay. Ka en live ne en Cyndi. En Cyndi. Umari mano nyathewa. Wuora achiel. Among the branches moko mini wacho ka branch mama gi maduong. Omari mama gi maduong. Casta mamwa. Cyndi macha product tu kabisa. Mano kothwa wada. Makoro ke yudo kumo use tineno giru. Ineno gir dala. Live nego block aga.
Oh, kene. Oriek marach. Nyathine en primitive to riek. Nyathino tamo wang'wa dala mobiro Nairobi ka. Kosebiro Nairobi ka. Yeah. Nouso ga mokwongo biro. Nouso oduma. Nodagi Nyaminwa. Yeah. Kaso kadak kumoja kuma koro jiranda no miya dar ne wach koko no. Nadak kode. Yeah. Kadak kode ne en nyako ma bedhe she's emotional. Kamine ne gano. Yeah. Ok en ng'at moro ma to lakini nyathino tamo wang'a. Nyathino mukora. Cyndi ne nyawuok e ot. To koduogi penje ni wuok. To bro koni no ka wuok. Kendo yie ywak. Kendo ywak. Omario ywak. Oywak ma kendo en noko dhi kamoro. Ma ine miriambo ne. Iwinjo. Weriambo ne ware. Ya an ki personally asa discipline nyaka. Cynthia en ng'ama katana sa chwado. Yeah. Asa rie kaka nyathiwa nikech nadak kode e ot. Ka ne ot ane baba nikech baba osetho. Yeah. Iwinjo. Koro kuma duogo ketho Cyndi. Kethruok Cyndi en ni ochako yudo pesa. Yore mar uso oduma ni. Yeah. Obiro gi pesa ne moro matin. Yeah. Kasto koseyudo pesa. Yeah. Onyalo dak kende. Remember any school be. Nonengo bedi ni utieko school last year. Yeah. Which level? Form 4. Moko timo penj. Oko timo penj ne wach TikTok. Owe certificate. Okodwa. To gi pesa matindo gi. Koro maduong' en pesa. Yeah, pesa. Koro Cyndi oyudo Cynthia, jo unu ng'eni Cyndi. Cyndi oyudo tich town. Ne chule 17,000, I don't know ni 20,000. Juu alikuwa chef. Yeah. Ama sijui ni waiter ama chef. No yudo 17, obiro dak don't know. Obiro dak doni. Iwinja. Kose biro dak Omari chieng' moro kan live Cyndi obiro e ot na live. Tukari iva singa ki TikTok. Kora kiani ane mana kethe. Takiani TikTok e mano kethe. Ine mopenji wa TikTok. Nenga TikTok to onge followers. Yeah. Koro live na I think no dhio yude followers. Ni Nyaminwa. So the more days, more scroll emona no timbe ji kaka richo. Okay. A content. Manyizi ni moko gi mono dongo go. Nyathino kodongo kamano. Koro kodonjo ga e TikTok o scroll the more days. Kaso mistake mokwongo. Mistake mokwongo. Yeah. Odonjo 1,000 followers. Koro nyadhi live ne. Onya yao live ne. But mistake. Gik mosabedo konene TikTok en oyudo ka gift koni. Oonge gi talent. Talent nitiere TikTok mopogore. Nyathiwa no is a very good dancer. Leave alone dende matindo chwejo TikTok opidhe uchweni. She's a very good dancer. And she's a very good chef. Yeah. Iwinja? Yes. Gimomiyo odonjo e TikTok. Oyudo content mopogore. Nyathiwa neno ni embo ber. Onya tango. Gima kapok ochope tango mondo. Kapok ochope tango. Awe podi ame tango. Okay. Akiega kod otango nyaka kawuono by the way. Ambe pok aneno kotango. Ambe podi. To kata kang neno to ng'eni mano chira. Koro ok dagomb neno. Iwinja. Yeah. Koro nyathiwa ni odhi odonje TikTok. Kaso neno ni koyao live gi content ne cha. Onyalo yudo views. Yeah. Day 1 no pimona. Day 1 mano yao live na ngi more than 10,000 views. 10,000 day 1.
odhi oketo gima ji gombo to ng'ama keti onge. En content neno unique. No, ji gombo time to onge kaka nyalo time. Anyalo paro ka story moro nitie mar ng'ato noyudo solution mar oyieyo gi paka. Koro oyieyo noyudo solution ma paka ok nya chamo gego. En ni nikawo okot tidhi liero ne paka. Gigo ni ka paka biro. To gine. Koro penjo. Ng'amono dhi kawo okot oket ne paka. Onge. Kech ng'en gino yieyo. Idhi paka itero to chami. Idhi chami ko. Bas. Koro mari Nash, nyathi wodonjo TikTok. An koro nakia. Kosa donjo. Binge kuma koro aduoga yude ni nyathiwa ni nyonga. Anakia. Nokona nosiko gocho na man. Hivas! Nango! Inewa! Ambe ane TikTok! Nikech oblock ok neno content ne. Iwinja. Ahora ni 1000 ninyego gimoro kanyo. Mama ioro nango nigolo pesa kanyo. Cyndi oro ikori ni adongna. Tapenye ni tindi tiyo town. Ni dong TikTok. Ikieni TikTok nigi pesa. Tapkoni nyathiwa meko kidonjo in gi 1000 ni. Iyudo gift nade. Iyudo gift to kona niye. Noko kona ni 100. Imazo se chamo pesa 100. Koro dhawni nyathiwa ni orona to dachiji to wacho ni Koro chieng' moro okalo bang' 100 no bang' 1000 no okalo nikech ane nyathi gi mabe ohero kabisa owinjaga but nitie gik moko winji koro nda okalo chieng' moro aneno FYP na awinjo ka Citizen TV lando jok gik makethore TikTok ko gik sa uchiel otieno. Iwinja. To da winji duond Cyndi emokuongo e voice TikTok Citizen TV no koketo picha. Giketo sauti nyonga na 100 namba kwa bayo finya sijui nini namba ndio yangu ndio hiyo. Igori mana dong Cyndi nyathiwa ya. Anakie ni Cyndi. Awacho ni madong Cynthia. What Cyndi no yinike? Nen gimoro sa par nakale FYP. Ineno. Tawacho ni madong Cynthia nyathiwa yawa. Nyathini tima ang'o e TikTok. To nyongo na 100 ni what does she mean? What is this? To data voice no. Taoro ni WhatsApp. Tapenyo ni Cynthia dong mano in. Tembo gen confidence to ko ni dongan. Takoni ni Cynthia kapok itimo gimoro amora bie oda ka sani. Iwinja? Embo biro. En gi confidence. Seche goyudo kosa go biashara ni en gi pesa malich. Obiro magi bolt. En ok bolt en kama iwuotho. Ode gi oda. Iwuotho. Okikaw kata piko. Takoni ni yawa Cyndi. Cynthia nyathiwa. Adende ni nyomam. Nyomam. Madongi nie. Kona nie vas dong tichonge Kenya. Tinge gimomiyo koro na we bang' bodhora madhao makono no we gima koro we elvet nono inge duoko manomiya to duoko notumo chunya. Evans gima timo ni ging'aw dhi pango chode Koinange yes mane marach notama duoko. Omari ka nyathi udi duoko ang'o? Iduoge leng. Dong na leng. Nikech ok inya yiero ne kata chiel kuomgi. To kiyiero ne. Ong'ama ng'ongo mane gi ode. Idhi time ang'o? Onge gima idhi. Pok onyuome, she's still young. Iwinja. I'm not saying that I'm supporting. Yeah. I'm still against it. Nyaka kawuono. But owacho ni from that at least osegedo ne mother. Lemos koda kelo ni back. Okay. Ni nakoni ni en mari. Okay. Omari Nash. Anatamora. Makone ni as long as nitimo gigi kata live na thank you ni ibloka. Live na kikitem ni idire. Inano. Aduga ere. Kaka era no. Pare. Kuni manyathiwa.
Koro ochalo gima ji dwa disone. Tingene en be ngama na kungo kon ni en depressed. Onyalo end up timo gimoro marach. Okrach ni aoe Taliban be en Taliban at the same time. Kumwelewa en ga tich matek. Cyndi Aweyo go ora dhi mbele gi tijeno. Yawa account bedo blocked to yawa moro microphone okti. Microphone yodhi kauma ikore nene piyo. Yes. Nene piyo seriously. No, I just social media. No, just social media. Ikore oya moro to bedo block. Ochako yao. Gima konwe. Blocking Cyndi is not a solution. Followers and go worldwide. By the way, continent ka continent. Continent ingeni macha is international Nyongist. En program ko. Bas. Because kata loud. Taduoga fwenyo ni nyathiwa ni celeb molok kata jomi paro ni celeb go. Yeah. Kasi ngeni wuok boko wuoga oko. Koro gedo ne madhi. Ana kia kata. Yeah. Tapenje ni Cynthia. Kai gini okonyi gango. Kona ne Evans. Gini osamia kuno pesa. Adwa gedo ne madhi. Kone ni bergo. Tieno kuno pesa madhi 800,000 from kunyonga. In 2 months. In 2 months time. Pesa mang'eny sana. Ot mane babu ogero. Otoni mano nothing. Ne mama maduong'. Onyo ogero ot maber manyien, bricks, 3 bedroom. Gi pesa 100 muneno no. Manyiro tiyo kode maber. Yes. Okalo nyaka ot managero ne mamwa. Kechin machalo. Machalo lo. En koro gero mar bricks. Gima bati kalada. Dirisa. Kombe. TV inches. Gimora mora nyaka sola moketo. Odong no ywa stima. Maina no baden manango. Gimo nyalo wacho ni Cyndi okonya go e familia. Dream manango e timo ne mama maduong', mama matin bere nyimine na osatimo negi. Koro mama maduong' gi mama madieri, ma en mamwa, ema no dong omiya yot. Kija osetimo achiel. Otimo achiel. Koro idong achiel. Adonga di. Nikech ambe na wacho ni immediately matiyo ko mashon na magero cha. Atimora nade? Igedo ne madhi. No kago mbak gedo. Agone gi rough cast. Nikech tibe gi ti. Eto koro wacho ni bwana anagolo gini piny. Koro dream man gono. Ki jomoko nyalo neno rach. Ki jomoko ki familia, ki anyuola, ki gweng. But nitiere gama an ki ano jola. Iwinjo. Makata ono tiyo go rangi ochiegni lonche koro. Mabe no wacho ni odwa ting'o msani maduong'. Chieng' launching. Go agathum dala kanyo proper. Kokeno dongo zwag. To en mana presenda. Kata mana Musa Jakadala. Elisha Toto. Kato koth jarapoge. Kato koth jarapoge. Yes. Kato mari nash. Tumbego. Mari nyago chanyaka sa gokinyi. Ichwado paro dito ine msibe. Ichwado paro dito ine. Chalo dongo zwag go music gi comedy. Chuth. Ma koro sani wanyalo wacho ni at least nitiere positive part. Motimo. Ma jibe. Mo wacho ni pesa gi no okodhi for granted. Yeah. Ineno. But on the other side nitiere gimoro ma wacho ga pile Nyasaye wena for this. And I'm sorry to share this with you. Ni ingene nakuno katunyi the other time. And onyi jalamo no kona ne kupo ni eti yudo yumenyalo yudo go pesa. Mano from the time marunyi. Ma nyithindi chiemogo. Ok ni ringi we nyithindi. Ka in gi nyithindu to nyithindu chiemogo.
ka in gi mama unyalo dak maber gi gimitimo no kok en nego ng'ato Tem. weri gi nego ng'ato leave alone that wawacho kata ni yudo madha moro wacho ni bwana ana dwa sponsor ya team ni gini te then onge tiende kad giri mar lach ni golo ilayo titengo tidwoko tionge gimoro kendi pakori ni an munena ni an aleria Ajawa kasiasa an pok tionge gimoro iyudo giro an to ka support mana an support ni koponi eti ni giri no nitie kaka onyalo kelo ni owachi ni eti maisha ni kujaribu juu na chini saa zingine juu imekata na chini inaweza leta karin chini miwacho ni indi ni chini mane nidwa dhi chini mane chini nino ingo kanyo te makata na yod mama moro maber that slide one of the lives mar Cyndi no wacho ni sorry just a minute one of the lives mag Cyndi nitie moro mono wacho kanyo ni sani ku ubleme kata Evans margi no negi sponsors en onge godo kuing'e duga wacho ni sponsors en live kora ani ngena winja wan kaka jo media tiduoge lengo ching me yudo Cyndi no kata me yudo Evans dipenje kanyo no wacho ni in gi sponsors mag school en onge go manyiso ni un utame mane chance mar somo to no dwa somo omera kata ndonga chulo ne fee owe okne nutamuru ni kiko somo an kadak kode fee ne tama chulo wacha ni kunyonga na mita odhi odongeremo nyakoro mogire ne wan kaendi luongo ni celebrity gossip nwa kuodho kaendi wasekuodho ji mang'eny kabisa but wakuotho matek ng'ama kuodhi kiwinjo ber moloyo ng'ama odhi obanore kumoro koro gisani ni endi ne pod wan gi Evans kaendi nyar jak wacho ni yawa Evans tema iwuo kode kendo kik ijony iwinjo mano nyar jak nitie jomi wuoyogo nyar jak wacho ni Evans ikone okodongo kamano okay koro kisani ni endi Evans kapok watieko wadwa ni yin kaka ng'ama celebrity ng'ama tiktoker adwa ni ikaw thuolo ni endi iwuoye gi jopiny mawinji ka sani ma fans magi maybe your friends wach ni mogik ka watieko wameduru lawa Ajawa no wameduru dhi Ajawa no golo stress an kiki expect advice kuoma sama nonenga advice we nosekalo Ajawa lakini gimineno ni dwa timono time onge kiny time sani tim gimineno ni berni sani wuoga kata live ni betim gimineno ni dwa timono gima mori no gimoro ni kiny onge ga kiny ni let me wait gino samio aketho gik mang'eny sana gimina ni datimono don't give up do it right now ana onge mang'eny aning'e kaka Evans iluwore gi kaka ing'eya nitie jomong'eya kaka ja Kristo nitie kaka jomong'eya kaka ja Ajawa nitie jomong'eya kaka ja TikTok nitie jomong'eya kaka Evans be ng'eya kaka ing'eya you don't have time to explain yourself ng'ewan ke kunena na kethora ng'aber kinena na kethora kawa kamano ya kethora sawa furthermore kwan wede to kata ka wan wede ana bedo raised ki jomok wedena koro yikan watri ndalo mana dongo ne kanyi yes sani ka sayudo mara moro matinego kidabiri puonja jakore bogoro kamana ahinya ne wan kaendi gi Evans Kenya is a TikToker kacheche endo itiyo gi nying mani TikTok Evans Kenya kamano no sani dhi follow account na mar 3 an gi 24,000 followers Evans Kenya 3 okay yes Evans Kenya 3 adaro kaje mano season Cyndi adare kuguji owinji kiwuoyo live
Cyndi we ang na goch ni bange. Cyndi por wade live. Angeni ma account na mana yao nyocha. Yeah. Poko tieko 2 months. Evans Kenya 3 aneno ka en gi 24.4. Yes. Followers. Yes. Okay. Yeah. Menyiso ni koro mai miti yogo sani officially koso ntie mo. And give us 1 2 gi 3. Okay. Koro 3 ni odhi. Yeah. Aneno kodhi kalo kata 1. Koro ma emulowa. Kak jayudo ko fwe kanan ja Kristo no gi follower. Sani kidonjo kana yalo negi no gi follower. Ajawa yawa account mar 2 months. Ne asechopo 24. Koro dio medlawa jawa. Baba. Omani. Yes. They are kagi host mara ilobere oji. Point moro winjo kuwacho kanyo. Onyibie kodi mondo gini okawi masawa. Nitiere point ma. Nitiere point ma awinjo kuwacho. To rewind back Martin wacho ne watch about what you can do so long as your family nyalo survive. Yeah. The truth of the matter we are in town. Don't take me no be town. Yes. First of all, nitie gik moko ma ne bed ne wanyalo timo gi e gwengewa. So we could have done them mana ka wantie dala. Yeah. But ne waneno maybe opportunities were rare. Wacho wabi wateme town. So and main thing is we want to change our lives. To kise change ngimani, ti change ngima nyaka mar jogo mo depend kuomi. Yeah. So ana dawa chogania. For example, Mari, you can be in a family differ kabisa maybe kata kod your wife. Then you get there is no peace. Yeah. To nyithindo. Do you feel no because we having kids? Wawa munavumilia ka Nikech koro aninya navumilia ka Nikech nyithindo. Yeah. Understand? Yeah. To you look at this thing grow to an extent may you itho nyithindi donka koro gin kiye. Yeah. So Kara, it is better you run away. Kapod gin alive. Mondi dhi bed gi ngima moro kata kama ikien gin ga kandi. Kata idhi mana i Sudan e gweng moro i Sudan ma ikie kata kaka nyithindi chiemo ga ABCD but they are alive. This strategize life ni to life ni chung then bange nyalo manyo nyithindi gamba ng'eny nyithinda. Kechingima. Anaringo unaweyo because of 1 2 3. To kama nadhiye ayudo 1 2 3. Biuru koro wachiemuru. Maege mayudo. Than a fool madwa survive kanyo magino nege manyithindi donkie. Bas. Kawane point kanyo. To nyithindo go be mini defend. To nyithindo go emani defend. Anadak ni nyithinda. Kuri dak ni nyithindi and you are dying. Why can't you run? Nyithindi ringo mondo dongi. Let me tell you. Anatieko katieko kidogo tu. Ineno ga miyo monyuolo nyathi. Kata baba ne kata chuore timo ne manango. Ok gimo nyalo timo. The far she can go and biro wi nyathi ne chanda ka to wor bende chanda. But at the end of the day this woman ok nyal chiemo kakia kaka nyathino chiemo. Wanto wanyalo baba wadonyalo rabia baba mad nega koko mamera kia kata to chien chalo nango. True. Now I'm coming back to the point. Marni, if you can do anything so that you can get something, it is not bad, it is good. But remember, there is today, then there is tomorrow. There is tomorrow. Biblically, it is written that ni janyuol mariek en janyuol maweyo urithi. Urithi chalongo nango gidolo. Urithi ene mwandu makata mana nyikwaye nyalo biro bange gain. To mwandu number 1 is respect. Omari bengeni ya chieng mora chiel nyathini nyalo dhi manyo tich office mo to tingo papers jopango line to kochopo to ko introduce luongan Josephat Omari. How are you related with Omari Nash? Maningeren some years makato Omari Nash no sega to. That is my dad. In what Omari? To nitie kaka koro dwa bedo treated
according kod kaka society nong'eyo Omari. Koro ka ji nong'eyo Mari kaka ochot, kaka jakuo, kaka ng'ama yenyo, kaka ng'ama useless e society, to gik mano Mari timo ka te bedo referred kuomi, no matter the papers you are holding. Yeah, it's true. Kori bedo judged according to gako ng'e baba ni. Gimono baba ni otimo. If we can back to history Mari Cyndi, yes, she's doing good, she's building whatever. One day nyithinde bodhi office moro. Nyare moro bro dhi kwayo tich office moro to wacha an iluonga Lilian Cyndi. Oh, yes Cyndi. Yes, good, come. How are you related with the Cyndi Faka? That is my mom. Oh, your mom. Okay. Fine. Iketi pege kamoro kanyo. Yani automatically nditika yani wewe. Iketi kwa future marry your territory. Yeah. So wasegano ne. Let me tell you, akilo gini mabor kamano nango. Atemo wachonia, these things are having negative and positive. Dengan life ni, there is something we call short-term vision and long-term vision. And I always like to explain nejika kana survive ga. Kata kana donjo Nairobi kaya kacha koti mochime production when I was working with akina Wood Phoebe, akina Deno ABCD. Anange gimana dwaro. Ano kadwa ng'iyo gima jogi ngisa. Ok nadwa ng'iyo pesa magechula, but I knew what I wanted. And that is what I am today. Iwinjo. Koro samora abedo ga piny. And that is why kata king'iyo niendo kawacho ni weche mege tumbe mege siasa gi, no, I have to mute kidogo. Because even though kama wero ne telo wasekao, no, the truth of the matter ndipo kwa kura. To wanwa wacho ni jinango, gini wasekao, gini marwa, wane watonyo gibalange wa mandaro celebrate ndara. Then I thought, kara apoteza ga society na. Why can't I come back? Even though kaka una wacho nango, even though tumani samero njanga na even though kawero nango. Wan katigar mana marob nade, wan to goro wangiyo mana tiji. You understand? Yeah. So the point is, let us do whatever we are doing today. But back in our minds, we must remember that nitiere jok mabiro ga ma title wa ma wabuild ga kawuono ni will affect them either positively or negatively. So in a decide, what do you want? Idwa we nyithindi gi nyikwai ango. And may God bless them the topic. Hosted Tibim family, and we are so grateful for those people that were there. But kawuono team sharing akena ngumu team woko share bwana onyiwa ye yani ati ko stima pokwa chulo ti ine go rwata kwa tie ko yawo aro jito bara. Now ngata man kanyo endo kodwoko ero kamana yenya wan ka indigi Evans Kenya wacho ni luwe kache chaendo TikTok mare Evans Kenya 3 manya kanyo endo idhi yude ka gen gosiepege kanyo injo gin osiepe enda, but ng'ato nosebedo corrected kache chaendo no wacho ni poga neni in osiepe enda kozin mashabiki. We all we reji all no osiepe enda ne ka inyalo bedo mashabiki. But Evans ngeni to koro osiepe. Ino kin mashabiki bwana ino osiepe enda ngamo joma korero ka dhi nyaka Mombasa. Wagon wero kamana yenya wachako romuru kendo on Saturday wan ka chendo ga this designer. Nitie gimidwa wacho? Nyasauri tumaber kabisa. Ananga kiluni chendo ni kaka pile. Umari na chieno jamone mbele. Chieno meneno mbele mengo. Mengo ndubuka. LTN. Low Trending Nation.